Ito mamane en hospital ma sirikal koro ingeni gini koro mako nyaka hospitende mag sirikal mibadhe ni koro penja ni ka koro hospitende mag sirikal ema timo gini to hospitende ji wegi to koro botimo marom na Hansel mano bende madwa ni watiek gi machinglo manitiere gazet mar 17 mano mar gazet mar Daily Nation ka watieko nonro mar gazet machinglo makamano adwa ni wayude achiel kachiel nyakora Mogejwang bende oneane opong'ane gi wiye machinglo makamano jagoro makawuono oketo maino kata otemo menyo gigo matimore e sirikal mar loch gwenge kwanyalo mana yudo machinglo makamano Hansel in minene kanyo kwang'iyo en kotudore kod kaka ipimo apani otemo keto sirikal man loch gwenge ratil to ka wang'iye gi sani wang'eni en higni 12 koro nyaka ne wachak bedo kod sirikal mar loch gwenge ipime nang'o dongruok owinjo bed ni pime nang'o Hansel koro machinglo to kete ka ni kaka onego opim dongruok malo kanyo nyiso ni kama kaka onego opim dongruok piny kanyo kaka onego bed ni kaka malo en kaka onego bed ni pimo dongruok piny en kaka onego bed ni pimo dongruok dongruok chal ka gima pimo mana ka gima gik mane malo vertically kose horizontally koro gima idwa no tim en horizontal kicho horizontally ema sayudore ni nitiere kaka lwedo mar achich kao to lwedo mar acham ema chamo koro chal gima devolution nitie kaka ji chiemo kegene iye ka mane gima understand koro mae rie growth ni emonego ong'e ni obiro nade to nego none ni okonyo jopiny nang'o nikech ka mibadhi nitiere ka jatend piny osewuok wacho ne kata mana governors moko tek terogi e nyim komiti nikech mibadhi ochuka chieng' kapok gidhi e nyim komitigo to komitigo oseluokogi kata kapok gidhi koro mae gima onego ong'i ok onego ng'iye kodhi malo nikech kodhi malo to onge gimoro kuchocho kodhi horizontally one hand to the next ema koro nego ng'e ni jogi chiemo nang'o to gini onego bed stopped mondo japiny oyud dongruok. Ang'e ni pach jagoro seche moko pogore gi pach janeno nyakora Mogejwang bende nyalo neno machinglo makamano ong'iswa ni en to nyalo interpret yo machalo na nikech kang'iyo kopime kodhi vertically ma en vertically kodhi malo to aneno ka onge lokruok moro amora kodhi horizontally ema no ka lokruok nitie Hansel wach ni mogik ka wadloro nonro mar gazet wanyna mogik en mana ni koro sani gi weche mag chan madhi nyime gi ing'e ni Kenya en achiel kuom host mag chan but organizations kata mana organizers nigi ng'ikruok mopogore opogore waneno ka fai mopogore opogore olowa jo Kenya ka sani koro fai no dhi mana almost $6 gi gimoro ma kok watang' to kata mana game maluwo ma Zambia ni wanyalo neno maonge fans e stadium koro gik moko ariyo wan kaka jo Kenya waore to jogo ma uso tiko bende obed gi ratiro giwe bedo gi mibadhi kech mibadhi iyuak ni osekwako uso tiko miyo jogo madwa tiko yudo tiko koro chuno gi samoro ni mondo gidhi gichikre e chiel kacha koro mane gima yuago ni kaka jo Kenya waket picha malong'o e weche mag chan mondo nikech chan ni nyalo miyo kata mana AFCON ni nyamawa kok watang' koro mondo wang'i mago eko waket maino kuonde madwarore. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo koda e nonro mar gazet. Nyakora Mogejwang en bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka e nonro mar gazet. Wakawo mana yueyo madundo gi sani bang'e to Cleophas Oluoch biro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mar Ruupiny. Kik idhi mabor. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month.
usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Pamela totinya joyala nyore mu bebi kabudho. Dola Kabari woda Dhiambo. Mama na iluongo na Dhiambo nyar pedo kalwodo. Koro adongo kadana. Baba na gi mama na ne jo pogre kawatimo. Chunja kwaya kendo jabenga mahumbelach. Baba na ochako puonja thum 96. Ei gwenge masakwa bondo wagoyo mbaka kod Dola Kabari mayaunwa chunye ei wuodhe mar thum kod familia mare. Gimomi ana chak ni band ni orchestra super haki. Nikech nadai haki na to noriemba kadai haki na. Ng'e jothumbewa tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kasto wanwe ngeso saa 5 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Kabari anabero nikechero minatieno. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati chadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Kawa kelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni best yawa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko
Tudri koda ngeso ka ngeso sapaga chiel. Mami Biambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga. Kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saparga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. Nyakora moge juang oyawre kendo machiegni kiny makawuono chenro mar Ruupiny dhi nyime kae ka wachako kae kod weche motimore konde mopogore opogore nyawarango chal mar piny Kenya. Kawuono ka en romo mano mar Devolution Conference ma bende ochopo e tielo machielo odiochieng' mar ariyo kawuono tok noyaw odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya. Antiere ka kod jalony e weche mag siasa kod josiasa wachiew nade. Josiasa winjo nuchiew nade kawuono. Ni security matinde ng'eny thurwa kabisa. Wacho ni kinde ma weche thoth mabende timore alwora nitie moko ma nyabedo ka gi thuolo mar rango nimar nitie wendo machielo ma bende bedo ka tudore kodwa ka achiel ka achiel nyakora moge joma dhi bedo kae kod Elizabeth Odaga ma bende dhi bedo ka tudore kodwa achiel ka achiel kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom ka warito bende Kennedy Ondiek mar mondo mi odonji kar ka achiel ka achiel. Wadhi bedo thuolo mar winjogi kendo mathoth mapon tiere kar kae. To mokwongo ne mar nyakora moge jongo jane sigana molosno kae kod Lydia Okeyo kotenore kod chal mar Devolution kata loch gwenge nyaka sani higni 12 osedachiyo machal nade mano kano yaw romo kamano kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. En higni 12 nyaka ne loch gwenge chak tiyo ayanga ipachoka. Karomo mar loch gwenge kata Devolution Conference ma higa ni obagi e county ma Homa Bay ka thoro mar wach en rango yore mag jiwo ber ma oganda nyalo yudo kokalo kuom loch gwenge. Riwruok mar International Center for Policy and Conflict yango kenge ma loch gwenge osegoyo machalo kaka loko ngima oganda kendo kelo chenro mag piny owacho machiegni gi oganda. Loch gwenge bende osekweyo liet mar siasa kalore ni oganda sani ok gen dongruok mana maya e sirikal mamalo kende. Counties bende giwacho ni oseloso thuolo mag tije ne jopiny kendo bero uchumi mag kor gwenge ma osejiwore kalore ni moko kuom chenro koro itayo gi counties giwegi. Kata kamano riwruogno wacho ni nitie chenro mamoko ma owinjo bed ni timo gi counties ma pod itayo gi sirikal mamalo ka chenrogo kod mwandu mowinjo bed ni chwale counties nego giromo siling bilion 400 gino magiwacho ni duoko chien okenge ma counties temo goyo. Bende gidwaro mondo milos chike mabiro keto lai makare ewi chenro duto mowinjo bed ni chwalo ne counties kendo los chenro makare mag timo nonro ewi mwandu ma counties ntiere godo kod kaka itiyo kodgi kendo keto nyong'ong' jotije matiyo e counties. Moko kuom jopiny mane watwak godo po dongruok ma osenene counties kata kamano dwaro margi en ni mondo mi kik ketgi mana e bombe to chwalgi nyaka e kor gwenge. Wach mar Devolution ni aneno kober nyaka nodonji wan gi a lot of improvement nikech yudo kaka wan jo Homa Bay County sani nyayudo ka wan gi lam orwako kamoro amora wan gi modern fish market nitiere. Orach neno achiel ni kidhi e interior kocha to kuond moko chuodho ma ok inyal neno, kuond moko chuodho ma ok inyal luwo kata mana gi tiendi kendo kata mana gari ok nyal dhi. Bende giywago onge mar tije ne rawere ahinya te apise mag counties ka rawere ywak ni ok nywandgi e chenro mag dongruok kata obedo ni okenge moko osego e sekta mar thieth nitiere ma pod nitiere. Wan koka youth nitie ber ma waneno to gi ber ma ok wane nikech youths mang'eny gisomo to gionge tije to county ka bende nitie mana jok moko ma bende koro koma ma samoro winjore retire to wenwa joma tindo mondo mi wadonji office. Thieth aneno ka ok ber nikech SHA kuonde gidhi kuonde moko ni SHA konyo kuonde moko konyo. Ute mag thieth aneno kosalosgi but koro nitiere man maina mag sem kaka dispensary matindo tindo ema gidwaro mondo at least oyawe gik machalo ka nderi mondo kete yath kaka chal kaka kidhi kuonde makamalo kuonde moko yudo ka yedhe tin. Dispensaries kidhi tiyudo mana one nurse only
to nasa chiel ji oewe dispensary mamagwa makaber to gima jo sirikal winjo time maino ogiwinjore gi mede sisters moko to gi nurses moko mondo mi thieth obed maber. E limbe mare Mbakaoromo mar tend loch gwenge, jatend piny Kenya William Ruto singo medo jiwo loch kor gwenge ka koro sani osepodho paro mar chik ma koro biro neno ni counties oyudo omenda maromo siling bilion 415 e komenda ne. Ma en medruok mar siling bilion 28 kawuok e siling bilion 387.4 mane omi counties e komenda mokadho. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jakora moge jwang mane chal mar wach kendo kama oganda mamoko nitiere penyo maduong' ma moda chako duche ma kawuono iwacho ni oganda mathoth chwalo paro ahinya dongruok mag kor gwenge kendo en romo mabendo duche ma kawuono bedo kata ka dhi nyime wadhi bedo ka kod welo ka bende wamedo mana rango gi achiel kachiel koni kane gi welo adek e studio mana rubika amie thuolo mano mi bende omoswa achiel kachiel to konwa bende ni ento kamentiere chiyo machal nade kato bang' machaka twaka yanga an ka kod Kennedy Ondiek jako mar duon bura mano mar PPA ma bende chopo kar ka studio makawuono oyawre Kennedy kenwachi oyawre nyuolwa ageno ni kora mogi chiyo maber kendo wan gi thuolo maber kawuono ng'eni ang'ona wach weche kaluwore gi weche matongo mag kor gwenge fail madhi mbele to gi mibadhi madhi mbele kaachiel gi Devolution Conference bende madhi mbele nikech maendi koro higa 12 nyaka wachak Devolution geno ni ang'ona bed gi twak makare. Erokamano ahinya kalore kod mano bende mosedo kaka wachako kod achiel kachiel to mduku winjo kanyo kaka sigana molosno kanyo kod Lydia Okeo obiro penjo madapenji ka en ya jo nyaka sani ni 12 mano mar loch gwenge bende winjo muya ni kor gwenge wa ing'en ni bura ni kakilose mapok ang'eyo maber nikech apara ni bura ni kilose to nego bed ni lose ga mondo tim rapim kuonde mosodongo to gisodongo nang'o to gisoyudo ang'o ama gidwaro in exchange to jowa pile pile ka gidhi to pesa ma gidemand to jopiny ok ofile ma ibro nwang'o ni devolution ni kako dhi ni kok omiye chike moluwo to dhi fail nikech gavana kodonjo to employ joge gavana kodonjo to en go contractors mage koro gimwayudo pile pile en asara go ng'eny county government ma terrible to values monego kony jopiny kaka health kaka somo nikech piny maonge somo ji ok nyal dongo clevers to jowa odak mana ni gin kaka burano sani giminyalo kwano ni gino timo en ni economic value mar gweng'no ochwalo malo for the time being nikech joma nyalo uso chiemo joma ni hotel koro yudo pesa but gima bro konyo jopiny in future devolution ipoko golo kesiche duto gidich manago pesa to ginyiswa gan matin manye giyudo ni to gitimo gang'o ka devolution ni nyaka nene clevers onge kambi magisoyawo in any county that is working to wasik wayierogi for what oginya bedo tax mwane makende mwachulo out here ema gidependi on te magichamo to gimes all the time sani wan gu pesa magichoko katindara mondo inwang'e sani matatu ni in fact a good example ni sani kidhi onge county ma onge 3 stages magichoke pesa my transport ni choke pesa tinwang'o ka pesa ni kamodonje onge checks and balance mar revenue collection onego los malong'o wang'e ni county ni capacity mare nang'o magi nyalo produce to wakwaso ng'eyo income margi as a county then wabro ng'eyo ni gin national government onego megi ang'o kata ma gikelo e coffers makoro national in fact when the president sani onego bed ng'ama ber ma kodwaro hospital to ng'e nun to udwaro hospital nang'o to undu kelo ang'o i mesa ne mo bende konye to enable him think positively about you keche jogi keto president ma president koro kawo pesa ma national government monego konygo an emergency kimiyogi iwinja koro Cleophas gimonego devolution yo misappoint all the time
all the time gini miss a point. They should come back and take a study. A penje moso bedo good devolution and how they have been working. Toka penje gubiro kao mana benchmarking kum Kenya kae. Benchmarking. Kenya dio kawe. Benchmarking to nyalo beti, but where is the honesty? The opinion of fail gini. The truth of the matter is your opinion of fail devolution anywhere. In fact, we have what's over the kings one presidents my county. Mabene demano lamge. They are not doing any service. Erokamano. Standing in Glofas. Devolution energy produce president. Only we better benchmarking for us to have an elected president. Devolution. Kirango pinja moso dongo America. America president either works in Senate or county government. To county government, you never produce no leaders. But Kirango Gisani, all of them have problems. Why are we having this devolution? Konyo national government on how to sustain health. Wakoin national government how to sustain education. Wakoin government how to sustain agriculture and industries. We are totally daydreaming. Erokamana inyanga dugo iri moleru mathoth ka Kennedy ndie kama intiere loch gwenge igni 10 kod 2 iwacho ni ber mane mosekelo ne jowa monyalo siemo kata monyalo neno achiel kachiel githoth ahinya iwacho ni oyaw odiochieng' manyoro manoromo mar 10 kod 2 irango higni 10 kod 2 mano mar devolution e loch gwenge nyaka sani liwacho. Yeah, Cleophas aparo ni wadhi kuongo gi ng'eyo ni to katiba sama ne ilose 2010 ne wantiere gi paro mane kaka oganda. Ne wan gi paro mondo mi wagol teko to kod mwandu mochokore kata modhungore e headquarter mano Nairobi mondo mi tere e kor gwenge nikech ne wa realize ni kaluwore gi kit telo mosebedo godo higni mokadho ka ne wandiko katiba manyien to no bedo important mondo mi ne wachor teko kod pesa kod mwandu oko mar headquarter mano Nairobi. Emomiyo ne wabedo gi article 175 chakre 175 kidhi mbele manyiso principles ma devolved government manyiso ni Kenya bedo gi governments 47 mamoko manyalo riembo chenro gi mopogore opogore mak mana ni ok ginyal timo gigo e komo kariyo mochung' ne weche kwe to gi weche madil gi weche court lakini sirikende 47 gi eki omigi teko mar bedo mar loso chike kaluwore gi gigo e komo midwaro kanyo to kendo mano e county assembly momi tije 3. Tich mokwongo en mar loso chike, tich mar 2 en mar chung' n'oganda, tich mar 3 en mar ng'iyo kaka omenda tiyo. Achiel kuom gigo eko mag chike magiloso en miluongo ni budget ma en finance bill. Finance bill en budget ma county ka county kalo sama national government bende kalo budget margi. Tiyudo ni gima duong' ma osebedo ka timore nyaka ne wachak devolution. Ananya wacho ni governors manokwongo and adwa gone gero kamano ahinya kaka kidhi Garama Bay kata kidhi Migori ginyalo bedo ne gin gi challenges mopogore opogore to ne giketo gimiluongo ni structure mondo mi county governments ochak operate ochak tiyo e yono mane giketo directors ne giketo directorates mopogore opogore boards mopogore opogore mondo mi county governments nobed ni nyalo chako but ibiro yudo ni kata gin in the process ne gibedo gi challenges mar management mawadwa nduko e temo wacho ni gin gi lobby just for money gidwaro mna pesa to ginyal nyisowa kuma pesa dhiye. Higni 12 nyaka ne devolution chakre 2014 iyudo ni nikech 2013-2014 iyudo ni matindi minyalo kwan kaluwore gi pesa go iko mosebedo kadhi. Ki calculate Homa Bay County for example nochako gi budget ma 4.5 then odhi 6 point something modhi 7 modhi 8 kawuono wawuoyo about budget ma 12 billion in the county government of Homa Bay and the other facts mar other counties but I don't chiwo example gi kama ai because ene kama I look deeply because interest mag jothuru are there. Adwa koni ni king'iyo gima timore tiyudo ni aneno video mobedo played kanyono ineno jowuoyi ariyo mowuoyogo vijana go eko achiel owacho ni devolution ni waneno kober nikech waneno lam mopogore opogore waneno fish market hapa ni nene Jerunduku tadwa wacho ne joho kendo adwa nyiso kijana mowuoyo ni mago ok devolution ndara molosi kaka monene chuny Homa Bay mago eko mag national government sirikal mamalo ata malo 85 modong Nairobi
ema sirikal mar William Ruto okawo to dhi tiyogo. Kidhi Homa Bay kawuono notiek stadium mar $504 mano tiego stadium gi sirikal mamalo. Kidhi neno ginene, kidhi neno lam mowacho ma opogo ariyo, duol kariej makoro Homa Bay no, mano ero national government. King'iyo chich rech mowacho no miluongo ni Koginga market, mano ger gi 397 million, mano ero mar national government. To gi mamoko mopogore opogore. Ibiro yudo ni county governments wa to onge gima timo gi omenda momigi nikech kigolo like sani endi ne wan gi Devolution conference and gima rach ni some of us and my editor dwa siemo jowa ni wan be ne watero kwayo kaka an mondo mi ayud thuolo mondo abadhi address weche mopogore opogore Devolution conference kaluwore ni asebedo member mar county assembly kendo an gi interest mar reorganizing leadership and management mar Homa Bay county. Tiyudo ni ne gidhi gi loro o gidwar dissenting voices. Hawi maber ni president no winjo gik manyocho wandiko ne president kwa nyise weche mag SHA kolure go sektande mopogore opogore. Aneno kowuoyo kendo miyo kano wuoyo to riembe jomoko ni SHA itiyogo marach osiptal moko. Gima dwa wacho Devolution conference mokwongo en riwruok noero kata chokruok no mar governors kaachiel kod jogo eko ma deal gi county governments mondo mi ginyis jopiny kata gi showcase gi kizungu ginyis jopiny gigo eko ma gitimo kata kaka chenro ma gitimo mondo bed kar somo ne counties mamoko mapok otimo gimoro. Koro yudo ni kidhi Migori to jo Migori sani endi paro ni Gladys Wanga en governor mowinjo kopi. To governor Gladys Wanga is the worst governor moko winjo kopi nikech sani wuonre no e gero fees. Iwinjo kidhi somo kako gero fees to gero fees gi pesa mokawe yo moko winjore. Mano ok gimi nyalo somo. So different governors ibiro yudo ni nitiere kidhi kata governor ma yo moko winjore ndebed ni en mane nikech iwacho ni ka en chenro ma nyoro jatend piny Kenya nitiere Homa Bay to do thuolo mar yawo headquarters mano ma Homa Bay county. Tayeni counties mamoko bende nitiere kar kachiel kachiel. Ka warango gi Cleophas Kennedy mana kama yudo thuolo mar nono gik matimore county achiel kachiel nitiere chenro ma county government bende timo to en gimoro marach ka sirkal maduong' obiro kendo konyo jiwo dongruok gwenge. Ok en gima rach ka sirikal mamalo biro kendo an kata kinena Cleophas wan wasebedo kodi e studio ka an ema ne wawacho chenro projects mopogore opogore mane President William Ruto pango timo Homa Bay gi counties mamoko mag Kaluo. But iwacho ipenja ni e yo ma ok kare mane nikech ibiro yudo niya kidhie wach kendo jothuru onego ng'e ni neno office kaka for example dong ne president oyawo office nyoro office mineno no government mar Homa Bay otimo makosa mar dhi kawo loan cabinet no approve 520 million ni gidhi gero godo office mar county government. Tiyudo ni sani owuondo governors mamoko no gero office to ogero office gi makosa ochopo 920 million 400 million ok wang'eyo gimomiyo office no chako kawo more than 400 million to cabinet mare no approve 520 million. To the worst of it ni pesa ni ohol gowi e pensions fund ok en kama winjo ole gowi ka onge guarantee mar national government. Nyocha wandiko barua and I want to tell you Cleophas an ok awuo to kakaw action ne wandiko barua to the treasury mwapenjo ni to ere kaka pesa inyalo hol e pensions fund to onge guarantee. Ni neno ka permanent secretary ma finance no reply mowacho ni ne onge guarantee mora mora ma Homa Bay county nenigo mondo hol 920 million. Mano nyiso ni en pesa mokawe yo marach, en pesa kata office no ibiro dhi e court mondo mi office no kiketi. To the worst of it Cleophas lo mogere office no ok en lo manoket gi jopiny mar gero office. Jokanyada or the area around that place no wacho ni gidwaro factory mar chiemb jamni kata obedo ni airport ne wacho ni mondo kik chiemb jamni bed kanyo nikech ndege winy biro interfere gi ndege to ne jopiny ema ni dok irgi tipenjo ni koro udwa ni mondo watim ang'o gi puodho ni. Ok ne county government mar Gladys kawe to bas gigere agera office ma ok gipenjo jopiny. To mogik nitie procedure mar gero office mar county government ma must be en a letter ma must be written kendo bedo approved gi National Assembly. Nitie procedure ma perfect mitimego magi no giluwo nikech ne gidwa kwalo $400 kanyo koro gikawo 520 million mane cabinet no approve to then omedo 400 million and then gini en loan mibiro chul higni 30 makata an madwa chung governor
ka dhi ayudo governor abro chule nyaka wuogi ma governor sariyo bibanga machak chule. So it is very bad ni devolution up to today 1 billion 12 to kwanya yudo billion achiel out of 12 gi wager go headquarter wadogwa olo loan and then wadwa wuondo counties mamoko ni Homabay county osegero office gimomi atajo kanyo yena ya 1 second. Ineno ka Gladys Lwanga nodonjo office and ang'iye carefully adwa wuoyo kuom nyong'o be 1 minute but Gladys ka nodonjo office to Rikni nogero office mano wuondo mulando kaka ogero office malich ma dong nuneno ka noya office moro manowacho masani entie cha office no kane wakwere ni ot midhieno ono mar egpaf en mar health ok en mar office negi dhi gidonje gibedi bang'e sani ng'eno oseriembgie ma koponi waloro negi bende puodho cha to onge kuma obiro operate from. The truth en niya nyaka wabed gi governors ma consult jopiny, nyaka wabed gi governors mong'e ni wadwa timo ang'o ne jopiny, then wabedo gi governors ma kodwa timo gimoro to bedo gi paro mar assembly mogik kuma wacho kata na mar governor Nyong'o. Governor Nyong'o be kidhi Kisumo makosa mikawo jo ohala matindo tindo nikech wan gi familia matindo tindo ma bende nigi dwaro manie chuny town. Ikawo johala matindo tindo manyo nigi kiosk ma giuse wuoche giuse buge e chuny town kuondego then igologi to ok imiyogi specific place then ok ichenjo kuma geche lore mondo mi jok manyo nyiepo kuomgi oyud thuolo ma nyiepo. Koro jok oriembgi e chuny town gionge kama ginyalo dhiye pesa moro amora be gionge to gibe gin gi mahitaji magin. The truth madwa wacho ka tieko en ni governors ma Nyasaye omiyowa or kata manyora joodi omiyowa gi ok gin governors mong'e gima gidwa ni gitim. Ochilo bagni Migori ma impossible orengo cha koro kadwa wacho mare eto mare cha koro is problem then Nyong'o be okia kata ni jibo denyo okia kata ni bende dwaro mondo tiem. We must be considerate. Nyaka obed considerate. Ok inyal keto ni town bedo maler to ji to denye i town. Erokamano ndiek. That is not devolution. Anga duogo iri achiel kachiel watemo rango podi Elizabeth Nyakathomo mano ka otudore kod achiel kachiel e yor mbui masani ang'o yudo thuolo mag winje mano Elizabeth Odaga ka otudore kod okinyi ma kawuono ka okunwa mathoth koteno bende kod chal mar piny Kenya ahinya loch gwenge nyaka sani. Ang'ene anga duogo ir Tom Duko ang'ene gik mathoth ahinya midawacho penjo maduong' ahinya madhi penji en ni priorities mag counties not waste kata ne gilokore kama chal nade. Elizabeth oyawre agero pod oyawre kama intiere okinyi ma kawuono inyamana mos oganda okinyi ni kato bang'e wachaki ka ikonowa ni loch gwenge kata devolution higni 12 bende osetiyo iya e county ma Siaya inyamiwa kata bende examples mawuok e counties mamoko warwakni machiegni. Elizabeth oyawre uchiyo maber chiyo makare machiegni. Most adonjo moleo joining in was a problem but koran kodu sound moka winj maber ahinya. Wayud thuolo mano mar lose mar mondo mi waketi penjo mapenji kar kae ni devolution higni 12 mosekalo bende osetiyo e gwengewa. Ok anyal wacho ni osetiyo nikech gwengewa pod walak gik mang'eny ma wakwayo jotelo monde omed tiyo gi kaka poni omigi kar romo mondo gitine jopiny. Apari mane pok wa succeed in devolution, pok wa succeed. Erokamano ahinya Elizabeth. Ang' waduog mathoth ang' nitie sigini mamoko ma pod badhi bedo ka kwarango achiel kachiel ang' iwinja ne twak kaka sudo kato bang'e ang' wabiri achiel kachiel bende kama ntiere kar kae. Tom Duko ntiere iri depo ni devolution noyudo counties no twist roles ma gik monego bende girango ng'ato wacho ka weche mag lam ni esa unit mano mar devolution ing'eni kapok akawo kanyo ing'eni ng'ane ogoyo ja ODM to koro binan kae nyaka beda penj ok ang'e ni boro gimowacho ni bende understand no biro nade. Ing'e ni nitie pesa minyalo kaw but with the procedure. Ondiek nyaka ng'e nitie bonds ma allows the rule ni unyalo access pesa i account mowueno nikech pesa to kinyalo kaw kanyo directly but through bonds tinyalo timo mano.
So nitie seche moko ma kapok wa accuse ng'ato to onego bed ni en owuon osotimo correspondence bo wuoyo gi wanga bo wanga duoke kata jog wanga otimo gino wabiro kawo blanket position to blame go jotelo mawa kanya adwana ondiek gima bilano kiwache is a very sensitive matter. No peso obedo borrowed 520 to budget ne kiro ke obedo completed to made in 400 to kibiro kae ne bend assembly owuoyo to ka assembly no owuoyo assembly mathuru kare marach you are blaming the government to unimun wrong you get to assembly ma ji ok think here. So go and make your house in order before you come to ketwailo nje mau mag korgweng magi di uru sort out through kucha penjo mwan go kae ni is devolution helping our people manage maduong mapan Cleophas si penjo wa and lam jo wanyalo gero to ena ni gionge capacity magi nyalo gero go lam maduong to mago areas nitie gik man gu kuku madongo ma sirikal maduong nyaka donjie to gimaraji gavana kana ma sirikal betimo maraji en ka gidhi kucha bo moro yudogi to wacho ni tutajenga to gero to gavana chakoro pesa chom mindnigo gitimo go something else to pesa ni koro konjo piny gimaraji Kenya ga Cleophas madwa na nyisi and this one must be shaped to jo piny be nyaka konj jotelo jo piny be nyaka konj political parties kejo gibiketo ka pile gi yiero jo maricho no an wadwa biro gon gi koko. That is up to them now. In fact, in the next phase, one ikano chakno yeringa marach is your problem. You go and stay with that your problem. Jatelo muro no og maber. Nikeche gibe gidwa keto ji mondo ji kick think. One sani no benwa konyo Kenya gi innovation. Nya mor ka neno mudi awuori ka wuoyo. Ko pako gima technology osoto in education. Ko wacho ni chon even to access a document nenya kindik managulwedo. Sani you can communicate even through email, kata through WhatsApp message to disseminate the message. Gichen technology osodongo. Technology no kubiro ka onge education. Emo miyo jowa matuwo go somi piny kai are doing totally wrong thing. Tingeyo devolution ni governance gi problem again go Cleophas. Momine no kaji uknyuinji gi. Eni gibe gen president machielo. Mobero dwa no lami piny kucha to gimonyalo timo to kia ma en bende en mabus nyaka majo piny go ma en won pesa kende mo spend around him ma careless in a day oktin 1 million mamani omi bloga ni mani omi ngama kore duong mani omi assembly ni dwa no en dwa no were wan wadwa were ji nyaka karango ingen wero ni anya chako neno kichako were ji bangul 207 ka kada 207 ne wan ga very disciplined society. In fact, from 2013, emachako nene ma MP ko de na function ma bigum talk CDF, gimode timen ma CDF, ti wacho no mare otimo. To ngani be wami committee, ma bende yudo pesa, ma bende committee ni iwacho no jo mariek mo yiero mondo konyi tich. Really, our economic variables okudonji, omiyo county government ni devolution ni ondie kingeni ni wacho to berberi in maru uboyo de pesa madonjo nu hotel unu welo pile nikech i county mar Nyanza gite unu muso ide welo ma economic empowerment maru so dhi malo matin wan kuonde wa moko kata gimi biro nene maonge gima nyalo kelo president ma is not there. That is one thing that I want you to also be thinking positive. No unu you have been capable, especially unu jo Migori kirango da president ni so to koru moloyo kata na Kisumu, which is their quarter. Kata kabuno president yere Migori County. That is an advantage. Yungani innovation, mabur kao time mangenyi goro. Temura explore areas manyalo konyu mondo wakonyi piny. Leadership marong. Odi sami wota ling we gabero ngama chapni studio. Gima nyaka wapenjre. Mwadwa no wachi Cleophas. One kaka jo Nyanza. Anu kadwa wi devolution mamoko adwa wi wach ma Nyanza wan kaka jo Nyanza neni nyaka sani gin ga devolution conference president nyo biro onge kama giluoge president aside bigi wacho one potentiality maro en ma to weakness mwan go en ma iwinjo gihero walo
ma jakom no nyiso gini dware ring road manyalo miwa commercial development maringo between Ayad Madhu Pima Nyanza Mar Victoria from Migori to Bosia. None of them is thinking about that. To man yeni chiemo tipi no machine gudupi. To chiemo ne economic value magero pin. Ke chiemo ne magero industry. Chiemo ne magero kita school. Nike ka chiemo ne tieto osuptal biro. Nike sa mupuro ni tieto uche mabiro. The government will see the sense makelo hospital. Koro gi mwatim. Chances are not lost. Jowa was off when you leadership marobiro through political parties. Jo tendo mani party mo think what kind of leadership magidwa kelo noa e piny luo. Nikeche kirango Devolution conference ne. Apart from business mawachogi, it has no basis of being in Nyanza. It has totally no basis. Onge mwanya showcase. Makta joko biro somo. Waonge any facility in education. Majoka nyalo biro somo. Waonge associated faculties in those institutions one go. Maka now joka nyalo mi wacho na ne joka biro ga somo. Usomo paper tiger. Kosu usomo gima konyo ji. Ingen paper tiger to jokenya beriandi. Ke jokenya ingen koponya ka thesis. Jokenya mina nonge. That's why they don't know value content. Kakore miye gimo miye non go and work with it. He doesn't know it. Erokamano nduku. Kamada na duogi irondie kaka pokadhira Elizabeth. Mana mapio ni kesa bene koro rengo ni beno loro watch ma Devolution warang machelo mantiere ka. Yuko na ni Jayala Dominion Farm bende uduogo. Wada rango. Bero mapono kelne josiaya. Sani ka mantiere ka. Ondiek. Jatan pin Kenya embui mare mano ondiko. Mano William Ruto. Owacho kacho magwero kamano ne Governor Gladys Wanga. We applaud Governor Gladys Wanga for being innovative in striking a partnership that has delivered the county government of Homa Bay headquarters. Manuka mentiere karkae. Mentiere partnership. Oyene oganda mamoko bende bedo gi tudruok makare. Angeni kanya kama ne ntiere wach maduonga nyime wacho ni ola okaw, ola ne osebedo kata kiseyo go konde mopogore mantiere. Partnerships gi gidonje machalade mar jiwo Tend County makata in kidonjo ka nyase uyeni bedo governor. Iyude kantiere kamoro minyalo jote. Iwacho kuom ranyisi kawuono apis ma governor Wanga ogero kawuono. Kidonjo kaka governor to kositiyo kata ka pod odhi mbele. Idhi tiyo office no kosidhi chako gero machielo. Cleophas, ado wacho ni owinjo wabed gadieri, wawe wuondore tadiera ongewa. President William Ruto an gi reasons momiyo anyalo support. But miriambo to ok abi exempt. Ebo ero riambo so much. Jowa nyaka ng'e ni William Ruto kata ko wabro wacho nikech an believe last week nyocha wacho ka ni kalure gi dongruok mokele thurwa. Abro gombo mondo mi wa support to gibedo ni oseyie tiyo go ganda. But miriambo be nyako we. Because koriambo ni Gladys o strike and gine to ma DPS ma barua adwa kono jaduong duku secheka ema kata mine no ko wacho ni aya achapni okachapni lit naga samo wacho to ma barua mondi gi the treasury ministry of keno nyoto ndik tarik 18 Julai kod wok barupwa mane wandiko tarik 3 June nwandiko barua tarik 3 June kwadwa penjo ni to pesa mokawe pensions fund 820 million be en justifiable to be en pesa mowinjo tigo e yono. PS mar finance wadwa owacho ka Dr. Chris K. Kipto owacho ni the National Treasury ong'iyo penjo ma upenjo to wacho oyudo 820 million manyocho kaw e pensions fund okomi garanti mowinjore kaluwore gi pend chik 212 to gi 213 matayo Kenya. Nyiso ni pesa no kaw maonge garanti. Ka onge garanti nyiso ni mano loan mokawe yo marach. Nyiso ni samane dikedini gidhi dwaro garanti de gidwaro garanti mar 520 million kende. To gibadhore gidhi gidwaro garanti ne gidwaro 400 million gidwa kwano. That is the kuoma wacho ni. Jaduo owadwa okwagore kwa makosa. Andana wacho ni kabiro ka. Gik mine na wacho gi. Ka wacho ni wach health. Nyochi neno ka wacho siptende ka. Neno ka wacho siptal wuok kocha. To kendo pod ging'eny mabiro nikech nitie health facilities ma receive pesa mar SHA to ok tigo e yo maber. Nikeche sama wuok kodi ni wadwa Cleophas. Osiptal mar Kandiege sub county hospital
noyudo 54 million Kenya shillings. To 54 million Kenya shillings ni owadwa nduku. Kar mondo kete ti to pesa ni ndio kawo dio kete a special account mar KCB. Kuma pesa ni uwuok odhi, nobody knows. Imagine ni kandiko yudo pesa molo nyaka cost referral hospital mano yudo 50 million. Ni cost referral hospital sub county makandiege huyo. To mae gima nomiyo Rachungi district hospital olor otamgi e SHA. Ani mana miyo president huyo. Corruption is too much. To nyocha wacho gigika, nyocha dismiss aka. To abro wacho gi mang'eny kaka mae. Office ni hibo penja ni kupona bedo governor babro bedo. Okanya bedo office mane owinjo ket factory madhiger ndiko jopiny. Ibo muke ger factory. Okabi muko. But wabro ng'iyo niya pesa ni governor gi masani ni must take nyako kaw responsibility. Onge kaka nyalo timo gimoro ma ok consult jopiny. Jopiny sani kodhi ondiko barua ni gidwaro lop gino back nikech no winjo be ni kete factory ma dhi ndiko gi to gik mukelo ukelo jok ma usendiko jomo biro mo sendike office war county be joma gara joka nyadago kia adwa wacho ni niya o jaduong' nduku bond nigi guarantee ma national government nyaka chiw kata bed mana governor kadwa olo gowi midhi chul higni mang'eny gi governors mopogore opogore nikech gowi ni dhi chul 30 years nyaki dhie treasury ma miyi guarantee ni pesa no bro bedo transfer and obro doke pensions fund kanyo ero ma ok olal to my pensions fund of the lal adwa duoge devolution Ondiek ang'eno wadhi devolution kato bang'no beno arango gima chelo mantiere kar kae kurka kori kaka ja Kenya kendo jadaki county ma Homa Bay ma bende osebedo jatelo county ma Homa Bay bende paro ni bedo kod animal feeder company factory ing'e kama headquarter mar county ntiere e chuny boma nikech man reason ma ichiwo mondo mi ogole mabor matin otere kumoro to space mantie kane ok nok bigere pod en chenro mantiere ma pod ntiere kar ka achiel kachiel en gimoro ma ineno ka gima ok ochomo yo kose en gimoro ma priority bedo twisted gima dhiye edhi duoki maler adwa teri e CIDP County Integrated Development Plan mar Homa Bay County sama Gladys odonjo abro mi kopi owadwa Cleophas ibi nyisa ka ineno page mora mora manyiso ni county headquarters is one of the priorities nikech County Integrated Development Plan en a plan machiwo priority areas mowinjo be ni county timo within 5 years. County headquarter was not a priority that time nikech ne gisekelo PR ma gikawo fees mane ok margi then they mess up kaka sani koro gise mess up. Number 2 jowa nyaka ng'enia County Integrated Development Plan ema nyiso chenro mano include bando makigoto sani bando makigoto fail animal feeds no winjo benitieko mago fail gimora mora ma county government Homa Bay no winjo tim o fail te sani jo kigoto dwa ka opuoth gi bath nikech bando gin goto jo kikuyu ema dhi omo bando kocha an mana wacho ni adieri koro from CIDP Cleophas emiyude gimiluongo ni annual development plan tiende ni kusebedo gi plan mar higni 5 then from there ugolo plan mar higa achiel. Plan mar higa achiel ni manyiso priority areas mag gik mowinjo time higa achiel then kanye milose gimiluongo ni appropriation bill samuse wacho mano ekiloso budget mar higa no iwacho ni one budget wadhi timo kama gimiluongo ni fiscal strategy paper. Koro fiscal strategy paper yani paper no manyiso kaka iditigi pesa igolo annual development plan midhi loso godo budget. Jowage kigolo adwa nyisi na an gi papers go te an gi CIDP an gi annual development plan an gi fiscal strategy paper anyisi ni gik manie annual development plan mar Homa Bay gik manie fiscal strategy paper mar Homa Bay onge gima dhi mbele kata chiel. Priority mar Homa Bay en kaka winjo wacho ni welo miel to gi sherehe tupu. Homa Bay county en county mar sherehe Siaya giri onge nikech orengo maybe nigi gik modwano time awinjo ni Dominion Farm biro ma onge sherehe mingi gima dwa wacho jadunduko ka ok wa translate development plan mag counties wa mwaketo gi into use nikech macha gima jo piny dhi bedo piny to wacho CIDP ni wani ga bich mika office ni wadwara achiel ariyo adek ang'wen abich yore mano bedo prioritized emiwinjo ka ng'acho wacho ni chuodho do winjo ka ng'acho wacho chuodho mowacho no nyiso ni la monene Homa Bay makura ogero mano national government fish market onene Homa Bay county mogero mano national government to kidi yore mowinjo beni priority ma county government ogin chuodho ineno ka jigore piny to suru tichoko
Osuru wa michoko ni bok nyal nyiswa kumo dhiye. Sha ma Homa Bay kende is the funny county ni en ma sha mar osiptende te no choki uket kamoro achiel. Emi winjo ni sano osiptende ma Homa Bay sha gi are so messed up nikeche gikaw giketo kamoro achiel imiel go. Because gidwaro pesa ma float. Ingeni and kidhi Migori wanyisi Migori one thing. Migori challenge mantiere en ni governor ma Migori ok nyal kata bedo gi japar piny mondo nyis na dwa timo gima kama nikech kong'amo dhoge mathini pap tikwere ni gigo ok nwa kwai nikech priority ge set twist priority olokore jo Migori ting'e ni tito wacho ni wan warito mna yiero nikech margi cha is messed up chal gi siaya Ondiek nitie gima dwaro nondiko puonjre Ondiek ng'ana sami wuoyo koda ana ng'ama somo nonro ma qualified Okinyang nyisa barua mendiko no PS to PS oduoki. Ere barua manendiko no wanga. Mondo wango explain ni. You know when you come to no lengalenga mondi. Okadwa donjo wach Homa Bay. Okadwa donjo wach Homa Bay. But adwaro ni gimitim. No, my is devolution. Today is devolution. Mako kidwa deal gi devolution to just leave. No. Nikeche. You know barua no wakuongo andiko to wanga. An kata masami neno wa Charles Odhiambo wuokcha. Manoriam Charles Badlicha. Nandiko barua ne wanga. Abro mi copy Cleophas I can promise to Joromo. Abro mi barua manwandiko ne county government mar Gladys. Wabiro mi barua manwandiko ni county assembly to county assembly ma Homa Bay Gladys wa hijack ma ok nyal timo anything koro mane manomiyo wadhi penjo Nairobi amnyalo mi ka wang owuok ka dakika 10 kende ami barupe ang'wen manwandiko gi replies man assembly no go reply wa county government ma Gladys no go reply wa mane manomiyo wadhi koro gima dwaro clear yes next time kikelo penjo bilani Ondiek looks to be a lot of research ikelo gigo monde omi gik modo wego tai wabiro warango nikech no sani kora kiata content manondiko you understand nikech an gik monde wacho gi either maybe a very unique case but erika kiketo gi and I don't read letters from face value I read letters I'm an investigator I look from the content moving forward What Homa Bay is ochando die kabisa which is wadhi loso thuolo mag rango counties wadhi keto thuolo mar loso devolved units gi duto mana achiel kachiel mano kama wayudo gi achiel kachiel koro kata sani ka wuok nyakwara muke jwang mano ka rango kama chielo mano ka dhi do thuolo kendo mar rango county ma Homa Bay kata mano mar loch gwenge kamoro moro ma wantiere sani dongruok mag loch gwenge ang'eni nitie gimoro ma Elizabeth Odaga dawacho sani kapok waduogo kode kar ka chal ka gima uyudo wachiedh nade weche mag tudruok kodwa achiel kachiel sa odong' mana dakika achiel kendo romo saa 2 mar okinyi ma kawuono kan ma kinde monego bed ka yweyo akaw yweyo ni kae to bang'e aduogo kae kod wach mar Dominion Farm mabiro yudo ka achiel kachiel kae to bang'e ang' waduogo kae kod mathoth kik idhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Mano nyako matimbe ne richo. Nyathina, abiro chopo
tar saa 4. To wachna ne gimoro. Ang'o momiyo niti timore koda kama? Kanjo, ino kidwa tiyo, koso kawuono ok iwinj bire tich. Nitie presha mang'eny kae to jatelo iye wang'. Wacho ni kaponi ino kidwa tich kae to kara onge wang'. En ang'o momiyo in idwa nyiewo tigo mar keny? Dong' chieng' mane utimo arus, in nimiyo jaodi tigo. Kose tigo mare mar keny nokethre? Ogonda. Kadi her yudo wenda mar Warom Jerusalem di mana star 860 star 416 hash. To pari enia Ramogi TV e od jower duto Nyasaye ogwedhi. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Iseyudo nyundo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere kendo jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kadano Machiegni kendo Nyakoromo gi jwang' chenro en mara Ruupiny to wantiere ka wadhi nyime ang'ena dongi thuolo ma dirom dakika 18 kata 19 kanyo to watieko twak achiel kachiel okinyi ni ma kawuono nitiere weche morango mano mara chal mara piny Kenya tang'eni nitie paro mathoth mabende donjo mago mawuok e counties mabende odhi bedo ka waluwo kendo wakoni paro mopogore mamedo donjo kendo mabiro nwa ka donjo e mbui duto te mago mawamedo luoni kachiel ni gin to gin mage. Nyakoromo jo nyaka sani koro thuolo nitiere mano marango na dieri kara thedhia mano mayala kono jaket mwandu dhibedo thuolo mano maduogo kanyo mar mondo mi ochak timo gige kendo iwacho ni mano jaket mwandu mano ma Dominion Farm kwa dhi nene kae ka oduogo to dhi bedo yo machal nade ang'o winj duonde kaka noloso achiel kachiel to nitiere paro mabende donjo kawuok kuom joneno e konde mopogore Ruth Nyathi Ochieng' wacho kamae wacho loch gwenge osetemo kik waket siasa e wach devolution ahinya kochiko ita awinjo ka ondiek wuoye weche mag jo Migori ahinya to en ja Homa Bay mae neno ka siasa moro winjo ostik mane county mare ma Homa Bay with a lot of bitterness kamano nikech wae wang'eyo ni jo opposition ok nyal puoyo kata gima ber wan kaka jo Migori to wang'eyo kaka tich tire aluo to akanu moja inako erokamana ahinya ote machielo en Rafael Omolo ma Siaya wantiere ka warito Dr. Elizabeth Anyango odaga ero nini ne odagi internet mare pod watemo range kawayuda wakele kanya kathomo achiel kachiel kod moko bende mantiere kaya wachna wuor Lydia Olenyo aluo to akantiere bondo erokamana ahinya kimia paro kotende kotwak manogo bende ang'wayo thuolo mag range to sano aranga ne ma Dominion kanya kod mo jwanka to bang'i wait thuolo mano madhi nyime kotwak kaka kaya nyakura moge jwang' oyudo thuolo mano mar loso kod jopiny mano ka entiere achiel kachiel e county ma Siaya paro mane mantiere kae ponono gino mane omiyo wuok giduogo mare kit gigo mane timo achiel kambi no mano mar Dominion no yango ni giduogo timo tijegi mag pur mana luora mara Yala Swamp kendo sani deponi mai madikel fuong'ruok ne jogo mane puro jogo mane tijegi ochung' jogo mane kelo dongruoge mopogore kaono an gi mone mar antiere ka kod jo Siaya wawinje mone and by the governor that they have no right to it and they will get off and then the land commissioner will give the whole thing to the community.
and the Community Land Act. And then the Community Land Act has asked me to come back and do this. Wacho kadwa yie mondo oduog to upenjo wa taduogo puro kanye mangatu kanye oduog mondo ti puothi munene wandiko petition norengo borengo as a governor no yie nu puodho kama ne Calvin nene ntie no mi list mane kod defunct county council machon. Akwayo ni jo siasa ma jothurwa, akwayo jothurwa un nyithiwa kendo unwege kendo unwetewa kikwago siasa moro mar riembo jaket mwandu wakel jaket mwandu siaka mondo mi wati maber nyithiwa nwang chiemo moindewa onwang kuonde matime ohala mondo siaka county bon wange osur kuwo kuom ofukewa nyocha one county ma wan gimane watimo ne wana consumers gimora mora mane ne wanyalo golo mwabe wausi county moronge lakini kalure kod effort mar governor wan kod siriwo rice mill to kendo duogo mar Calvin enu pak maduong kabisa nikech wan sure no wadhi bedo kod kambi mar niang to mchele bende dhi medre mano matimore county masia to nduku ma county ni duogo mar Calvin ikawe yo machala dekin moko mantiere kanyo kotendo kod loso mwandu medo chiemo kendo jiwo weche mago mag food security kirango alora ing'e ni jopiny owuoyo to jopiny ing'e nyalo wuoyo kalore kaka nyocha gin kanyo and luwore bego vision ma ng'ato but aparo ni biro ne to okadwa na wuoyo ahinya nikech pok asomo paper trail ma o exchange between and the governor to be ok ang'e ni no anang'o gima ng'eyo ni gimiwacho no Dominion nobedo kanyo for some time to kambi niang' to kuno guro niang'e no benja podi uso oko governor be puku ngiso anto income anyocha niang' mana wae kanyo no golo nikune. We have not seen that. So Dominion obiro ni odwa kelo niang' is okay wayiene mano nyalo kelo species machielo mano kadak. But yen gik mwaka oma wa forget originality mar kama ne wantie ni tano kaero gi Cleophas and gige makelo tuoche mang'eny. We need to conduct a study. Jothurwo ber joma patient. Ka gimoro biro, let us conduct a study. But experts ngizwa ni gima ng'ani biro timo ne is good. Kesa ni ng'ano demands an interview. Onego bi kanyo bo wainwa na adwa biro pidho nu, adwa pidho rabolo. Ten rabolo mane, to adwa tiyo kode nang'o. To repercussion magen kanye in life. Ke gima duong' en continuity mangima. Kopone wach niang' niang' mokelo ni en niang' miregi sukari to ka niang' ma sukari en niang' ma sukari mwa consume kose en industrial sugar mogi kunyako wuoye kora kwarango benefits mamage kechira yate nyalo konyo to kikonyo population mabiro koro gima nyalo kwayo biro ne is a good thing and leasehold mabende gidwa chiwo wholesome gito gi benefit yango kech man is a community land. As a community, gini got a benefit yango ma jo Dominion gibiro. Gidwa gero school. Gidwa gero hospital. Are they creating an industry? To industry ni kagi create. Expertise magidwa kelo. Magibiro go. En percentage di. Mwago loke kucha kokelo. Tadi mawa ma local madi enjoy. Magigik madwa no jo agiu. That is what I need from that assembly. Mane I need from the governor. To kiki bino abiano musungu viro, that is total nonsense. Problem ane ngo chapu do nyalo duogo bedo go, and it can even be more worse. Kona gima nyalo kwayo, yo pinki kibedi na hari. Gimaduo mokwongo no ane niang' ma odwa kelo ni. And for what purpose? Obed ting marga, governor, assembly, committee, governor, assembly, governor, gine magini teach, pono nomine ka Calvin kor lungo press. Gine jowa ma oyier manunu gan fentage boy do kura. Gibed pin, gibed a sharp county. Gibed no gilwa walo kodwa. Ke kinyi bro chako injilia no, wakelo gine, koro employment, nitie employment for what? Cap basic mare, nitie gimwaso mo in accounts, Cleophas, bilo na going concern. Going concern in the future. That is in the principle of accounts. Yes. For the future, magini madwa kungungi. Nito odi bedo kodi. To biro ne tai welcome. Ero kamana nya ondiek e watch mara Dominion. Uduaro na wacha dieri kusudu na bomu. E watch Dominion. E watch Dominion. Come on. Uduaro na wacha dieri tade wacha dieri. Anjo kanya na muchikiti kikagi winja dieri mawacho. Dominion Farm is a farm managed around the American company.
kambi mar America motelo ng'amilo ni Buges. Buges sama ne ochungo operations mage, kata sama ne ochungne mondo ochungo operations mage, adwa nyisi what is documented. Gimo bedo documented kendo anyalo share ni mondo isom. Agombo ni samwa discuss gigi watimuru proper research. Adwa nyisi ni gik mowinji ng'e kaluwore gi Dominion Farm. Statement number 1, Buges nowacho, and mind no defend a point momiyo sani koro yiene mondo duogi. Nowacho ni weche mano nitiere mani Odinga family members and political associates ne extort money from him. Mano is a fact makata kitera court I'll present. Buges stated it in his statement, and we can get the excerpt of the statement. Jowanyaka winji. Number 2, gima ne Buges owacho sama no wuok makoro noko nyal dhi mbele go hande mondo mi Dominion Farm oringi en nyamin Raila Odinga miluongo ni Adhiambo mane deputy governor sechego nokawo mchele tons mang'eny to ne ok ochulo nodagi chudo. Ma facts Cleophas ma ng'eni media house kendo ka beto wawachuru this truth. Mar adek, Buges nowacho ni September 2002 sama ne Moi succession ne bedu, Uhuru Kenyatta gi ne nitiere gi challenges and issues mano miyo chune ni mondo lor jopiny stoppage. Mano point number 4, and ma facts. Jopiny sama gino bedo stop, jopiny nong'anyo Siaya, Bondo gi Kisumo mondo mi nyieno kik wuogi. Pek mano yudo sechego, and adwa koni nochuno Olusegun Obasanjo mane president maseche mondo bi nyaka Yala, kendo jo Yala nyalo confirm mondo bi nyaka Yala. Mano miyo ocheko ni tang'o momiyo ja American investor ok nyal succeed my rice nikech ne gi target ni this would be the export zone mar rice. Adwa duogo into facts mowinjo be ni wang'iyo. Number 1, nyaka wayie uru ni jowa wasedok chien nikech dongruogo manyalo konyowa jotendwa mag siasa temo ketho mondo wan kik wabed kaka oganda gi mwandu. Mane gima nyocha wacho chieng' moro niya, ere kaka wan wadwa bedo gi pesa ka waonge kata bengi mamarwa, waonge SACCOs mamagwa minyalo ole pesa. To nikech wasebedo gi siasa ma destructive, siasa ma ok terwa e point A to point B, siasa ma wewa kama koth goyo wa eni. Nikech sama nyocha pingo wach mar privatization mag sugar factories, sani endi gisebedo privatized. Kidhi Sony Sugar, jok mane iluongo ni away traders, joma ne golo niang', joma ne golo sukari factory ma Sony Sugar to ne dhi distribute, noketo pesa moko, noketo nyaka 5 million, moko noketo nyaka 20 million deposit kanyo. Managing director manowuok to gi masani ok nyal clear ni gidhi yudo pesa gi karang'o. Adwoko ni kana nyocha bura nitiere Sony Sugar mondo mi jogi nyisgi ni chulo gi pesa gi nang'o, ok chulgi. Ting'eni jotendwa mag siasa ema nodhi oriwore wach uso gigi imiyo gi private operator, to private operator ni pok onyiso jowa ni gidhi yudo pesa gi nikech ang'o. An ka wuoyo ok an ga beta, ng'ama wacho ni awuoyo gi ich wang' ok an gi ich wang', en mana ni points ng'eny kuoma ka asenge gik mang'eny e piny luo, ang'e problems mang'eny mwadhi through, to samoro wadhi through nikech ok wadwa wacho adier. Adwa koni niya, kibire wach mar gik manyalo konyowa, ang'o momiyo rechwa pod inyalo ter mna Thika as chiemb rech, chiemb gwen wadogwa omo Thika gi rechwa momendwa mogol Sori itero Thika. Ondiek wadhi loso mano, wawuok e topic mar Dominion nikech saa Dominion Farm. Wang'e gimomiyo Dominion Farm nodhi, an josiaya ong'e maber gima watim ka nyieni oyie duogo to wamiye uru conducive environment. Penjo mang'eny manduku gini penjo mang'eny tionge gi factory midwa keto. Nyaka nyocha Dominion de dogi puodho noling mana kanyo. Une usekelo ng'ama udwa kete. Mane nitie uma pesa. Ok uyiene mondo invest well. Wabeduru jok mohero investment manyalo konyo. And I don't care. An kata ka hero ka wuok ka to ng'ama ohero timo gimotimo tim. But the truth en niya, nyaka kako oganda wayie uru niya, waweu jowa invest.
wawe jomoyie invest we penjo mang'eny rabolo we okel rabolo wicheva rabolo mantie kata ka tishu kacha obi to jowa yena mono mi adhi ntiere nyasia bende mantiere e studio ka okinyi ma kawuono e yo Zoom achiel ka achiel angwa yude what is it nyakora mo jwang sani kadhir Elizabeth Odaga mano ka intiere oko mano ka in London okinyi ma kawuono kono ane nyaka sani awa sitieko mar Devolution mano kiwinjowa sani ang'o dhi nyime wach mar Dominion Calvin duogo kendo Dominion ponono dhi bedo kacha ka chir kendo paro ma intiere godo iseyo jotelo mag county mag local leaders ema no ose moketo lwasi moko bedo makare mowuok duogo mare irwako yo machal nade an kanyalo wuoyo Dominion mana kaka jatelo Honorable Tomo wacho wan find out ni en interest mar jopiny nikech gik mang'eny watimo to reme yamo ama ok otiekgi ama gik mang'eny watimo jotelo timo yudo ka nie interest margi kendgi koro jopiny nyaka ng'e ni to gini bo benefit wa nade gibo benefit jopiny nade but ikelo nitie jomoko ema dwa rule this investment kose en odhi a benefit wan gi beneficiary kaka jopiny ma need job maonge gi tich gi jopur monego bed ni koro sani tiego imiyo gi skills nikech adier piny kidhi kata siayo chiek kabisa tiyudo ka waremo gik moko monego kelwa e piny kaka neno tractors mago gik manyalo miyo pur bedo mayot piny masani be pur ok onego bed ni ji puro ahinya gi teko te koro wadwa ng'eyo ni to investment mikelonwa maberni obo dhi benefit jowa nade nikech sama wuoye ni siaya ji mang'eny ni piny kabisa to mage gik manyalo kelonwa dongruok mondo ji oyud kaka nyalo chiemo kamano jatelo Liz kapok aweyi kanyo kapod antiere mana iri mar mondo mi iduoke penjo machalo kamagi jotelo mosebedo ka kilungo nyingegi mano ting'o nyaka ma gavana masani gavana machon mano Siaya Cornel Rasanga kaachiel koda ka masani James Orengo e kind jotelo mamoko iwacho ni mokwongo gima ntiere ka penjo maduong' mani penjo ni ka owuok ber mane ma Dominion Farm kelo ne jopiny niwacho ni no exploit low mano mag jopiny to onge ber ma ukelo koduogo sani andika moro nego bed ni iketo kod telo mar county kaachiel koda ka jopiny teyo machal nade mondo ne adieri kik wach kendo bang'e ni ero onge ber ma Dominion Farm kelo ne jopiny to sani bende jopiny wacho ni ero warwake mondo mi oduogi to jopiny gi bende mana wacho ni onge ber ma giyudo mana kaka idwa wacheno bende aparo nyaka gi jotelo mantie sani nyaka gibed gi andika ma be jopiny ong'e ni to terms gi conditions mage ma gindiko nikech ma jaoko to kata kok en jaoko nitie joko go mo invest nyaka ging'e gi terms gi condition monego bed gi ratiro mar jopiny gima important wakaw uri gini ne jopiny gini ne jopiny mondo wa empower ji mondo yud kaka konyore kora neno ni mana kaka neno onego bed ni gindiko terms and condition gin gi policy margi moro gi contract margi kaka jotelo masani ntiego erokamano ahinya Elizabeth aduoge studio kar ka ng'eny loro wach ma Dominion Farm ka winje kod Tom Nduku kato wadhi bedo kacha kawdo wach mogik kawuok kuom ahinya kotenore kod jotelo masani jatend piny Kenya yiero to wacho ni no thank you mano kako mepek gazet ma kawuono to mokwongo lore nikech Siaya bende mana kaka ne Siaya ni machiegni kod iwinjo Clement okadwa ni keto jawoma be jogi ni wayombi piny nyaka nene pok nigi yombi waga nyaka nene piny chakre so kadwa no biro gi rieko ma can play in their part but not us one value is not many value is doing the correct things and understanding them ineno gik mosomo kagi magar personal issues ma musungu no dhioti gi jok mano holore gogogi what were their terms anu kanya wi terms makia iwinjo kaino won no so case inen mane gi modwaro that is its own problem when you are a business person structure yourself sami donjo kamoro nyisgi nan ma gi mabro timo ma gi mokabetimo gi yego your terms koro gichandi
Mano is a personal issue. I don't want to get involved. Totom, kirange, osiepi masani en governor. Ise matota enya kum kaka Dominion bende no wuok. Sani koro koduogo. Bende gise losore mar longo marwako. Jaket moro ni mabiro, mondo migimbe chimoro kata kiwacho ni ero koro jidhi miel siaya. Jo miel siaya kose los lwasi makare mar timo wala kod joket mondo. Ango mi uketo mana siaya ni nwan wa jo miel. Jo miel wach ni gino mabe, mano kalore kod gimano ndieko wacho. Ing'eyo, gimano anawachi. And that's why winjo ka wacho kae. Ni okadwa comment kapok aneno paper trail. Adwaro County Assembly odhi olos paper trail ma proper. Governor odhi olos paper trail ma proper. Jopiny owe walo igimo gi understand. Wan gu lowo mwagolo. Lowo en mar jopiny, mar josiaya. Ka ng'ani biro, nobiro konyowa. Obiro loko ohala. To wabe wadwa benefit wagolo lowo. Sample frame. Ma assembly no onego discuss. Onego giboro leave from Muhoroni, Chemelil, nikech lopwani onego rang no okay. In kaka kambi wanyalo migra na 5,000 acres or 10. To modong timiyo jopiny. To jopiny be puro to uso ni iye kacha. Mana economic value. Minyalo wewa go. Iwinja Cleophas. Magi gik ma expect na assembly ni odhi owach. Mondo japiny bende kata kupuro kamatin. To nyalo supply. Nenga tie ng'at moro MCA moro kanuka yukanyudo no Nobel nyaka leader Ongo. Do you know how Ongo became a business person? No kwanyo ganian. Molwar. To bende kajo kochopo to bende chopo uso. He became a great farmer. Iwinja Cleophas. Commercial value mare no idho out of the intelligence manengo. Omiyo gimadwaro any waj Dominion, there are personal issues. Manyalo beti, mano musungu no the loss. Maybe walked out, kind annoyed, but koroso loss again. That one I don't want to get involved. Orengo, can in the issue, he is the one who has now called him back. I hope man get loss. Gimaduongna, nigi loss a process. Ma also tell nyalo beti, nyakwa beri gima konyo jo piny. Nikech kobiro farming, tuoche dwa bedo kanyo. Employment obiro ga experts adima go thurgi. Tadima korwa ka. Nikijina no kata jina rini. Business ni. Inu aka muindi, okenu fundi, tene mo chamo sara meduong. Ja Kenya emeje loso gigi to ja Kenya chamo sara matini. Mage terms madwa no view way kacha. Omian kaka ja siaya. One of the leaders mo yero, one of the governor gi executive office. One gi assembly. Gini is their challenge. Wabro comment kwa suwinji kikimagi wacho. Ero kamano. Yes. Ada lok tanganya kura mojonge no sani waranga ne kama chelo madani warangi en mano mar jogo ma iwalo. Ndisi kana mloso ka kulidia ukeo tangini nikech sa modhi bedo ka marango. To matino wanyamana winje mano sigana mar Dr. Duncan Ojwang. No yere kata no wale mar mondo mi okao kar mosenindo mano Rosalino Dede kaka jakom mar Kenya National Commission on Human Rights mano ka entie kacha chel wadhi do thuolo mano marujo sigana ni kato bangi ka waduogo ka warangre en ang'o momiyo sani nitie listi mag ji ang'wen kama William Ruto oseyiero to wacho ni ero kamano ok adwa tijno. Millicent Omanga ntiere karaka, Timothy Bosire, Margaret Nyambura Ndung'u mabende en jatend migao kano yere mondo mi obed jambetre pinyno mano mar Ghana no wacho ni ero kamano ok adwa tijno. Machiegni ka en Duncan Oburu Ojwang tich mar bedo jakom mar KNCHR awome no dagi weche thoth mantiere karka wawinjane kato bange aduoka ikaw mae kaka wach mogi kuom wenda kawatieko. Bang' kane jatend piny Kenya William Ruto wale kaka jakom manyien mar duol makedo ne oganda Dr. Duncan Oburu Ojwang otamore welo makamano. Ma en kaluwore gi oboke mane ondiko ne spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kama wacho ni okang' makamano kao kaluwore gi weche moko mameke manyalo dhi ataro gi dwaro mag tijno ma ok nyal yiene okaw lemono. Welo mare no kwede gi moko kuom jogo makedo ne oganda mane wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ne orem rango weche mag kit chwech kaluwore ni jalup jakom mar duol no en dichuo kakoro jakom owinjo obed miyo. Ojwang bende jokede ne ratich oganda ne okwedo kagi wacho ni osebedo ka otiyo e tich achiel kod piny owacho mar William Ruto ma ok osebedo kod rito ratich oganda kaka dwarore.
Dr. Ojwang man kod lony mararie weche mag chike kod ratiro mar oganda osebedo katiyo machiegni ahinya gi jatend piny Kenya William Ruto e higa mar 2022 ne en achiel kuom okinde mane ochung'ne jatend piny Kenya William Ruto e bura mane pingo yiero mare kaka jatend piny e domo malo chutho mar Supreme. Okang' ma kama koro dhi chungo chenro mar dayo dho jogo mane owalne lemono mano owinjo chakre kawuono kabiro chuno mondo mi chak tim welo ne ng'at machielo ma ibiro dayo dhogi kanyakla gi ji amoko 5 mane owalne lemono. Jogo mamoko ma bende ne owalne lemono oting'o Victor Ogwanglando, Selina Msuguti Seme, Clarissa Wuoro Ganda, Edward Katama Ngwea kod Michael Peter Otieno Okelo. Lemono ne odong' nono e dwe mar achiel higani bang' jakom machon maduno Roslyn Odede ne onindo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. En gino machiegni kod ratiro mano mag oganda kendo mathoth ahinya mantiere kar kae. Diponi jotelo gi neno gimoro kuom welo ma ka koso diponi duol mar civil society nyoma kero ratiro mag oganda iwinjo chako dikene Ondiek. Aparo ni kwang'iyo katiba marwa to ing'iyo part mokwongo miluongo ni preamble mar katiba wa wacho gik mapek kabisa. To kidhi e article 10 mar katiba wacho ni national values and principles of governance. Ere kako winjo watingre e thuolo no mwatimo tijego eko mar telo e Kenya. To kendo kidhi e chapter 6 mar katiba no bende nitiere standards mobedo set mondo mi ng'ato obed gi thuolo mar bedo ofis moro. An aluonge ga ni Professor Ojwang. Dr. Ojwang en ng'ama luoro kabisa and ageno nyaka ne wach ni timre pok agone sime monda winjane from himself personal reasons mowacho goiko, but aparo ni namba 1 Kenya mondo mi telne committee ni eginene Kenya National Human Rights Commission owinjo beni in ng'atno ma osebedo kochung' kende kendo bedo kochung' gi ratiro mar oganda. Kia isebedo kiseegemea upande moro to nyiso ni nyalo bedo ni ok inyal chung' ne ratiro go eko midwaro. Koro miyo Professor Ojwang o Dr. Ojwang osebedo katiyo gi the government. Koro ka ne idhi dadhoge kata ka ne idhi penjo maluwore gi dwaro mar tijno, taparo ni ne en mana kare nikech ong'eyo kit penjo ma idhi penje nikech entiere machiegni gi sirikal. But an bende adwa nyiso jowa kendo adwa jiwo jowa ni President William Ruto no orie bade mar tiyo gi jowa kendo kata kineno list mar jok ma pod nie list no iyudo ni jowa nitiere madhi nadek e iye kanyo. Koro miya an adwa koni gima duong' mowinjo wang'i kaka oganda en ni to bende commission ni nyalo dhi yudo jakomno manyalo telo e yor dhiro dwaro mar ratiro mar oganda. Namba 1 mar ratiro mar oganda en gender representation, and gender representation ka already jakom en ka already jalup jakom en dichuo, obviously nyiso ni ng'ama jakom kaber to winjo bed ng'ama miyo. Koro miyo an ageno kata king'iyo most of governors or governments magwa winjo bed ni adieri ka kom mar jakom obedo miyo to dichuo winjo bedi and the other way around. Ok adwa comment much on that. Ban gima dwaro kiwacho ni wach is it wachwa mogik koso anyalo wang' na chaka yud thuolo kien ata wrap up nikech adwa wrap up gi main agenda ma wabiro ni kawuono. Ang wach en apano ng'eyo maler about weche mag human rights. Kare mano yiena mondo mi aduogi ni mondo mi awatieke koro dichiel achiel kachiel. Tom Duku, Dr. Ojwang were kod welo makamano. Apano Ojwang otiyo gi wisdom. Ojwang nyong'e en penjo dhi penje mang'eny nikech magamen mancho support a lot of things also timore to nyocha threshold no pok sirikal omit. Ng'eny until today sirikal osebedo kane gi luoro ma onge tiende nikech gin gi jok moko tegno e rang'eny ma kombe ma gimiyogi. Minwang' ka tho owuok pok gi investigate nyaka sani. Bugo ng'ano notho kama history neno ma mai gimomiyo nonege. Kora ko wang'eni ng'ama nonegi ni nonegi justifiably kose nonege i provocation kose nonege by mistake. Ng'en mago ingredients monego rang gik mineno mwawachogi. Koro Ojwang to nyocha en jasirikal. Kora paro kanyo to timo a lot of wisdom. In fact, he's somebody who should be praised. Nene ga karasi moko wuoyo kare en dhani wiye. E gimeng'e no tuwe iwerigo. Koro gima nyalo kwayo. En mana ni wagro wadongo iwinjo Cleophas. To kwadongo wadwaro yawuoyi kojwango. Nikech otimo a very good thing. Nyiso ne dhano.
kendo nu inen dhano adier nikech ong'eyo ni gino dhi tweye kata nye miye ji do dhi court ke nitie weche manyiso so wacho chien kacha ma ji do dhi challenge go in the court of law kora naparo notimo maber the only thing the president on wisdom ochako yier ng'ama long'o manyalo bedo kanyo. Erokamano. Yiena mondo mi ayud paro ne kapono Elizabeth Odaga gino minya medo e wiye kanyo kotenore kod Dr. Duncan Ojwang mano rem ka olemo mar gwelo mare mar mondo mi obed jakom mano mar riwruogno mochung'ne kedo ratiro mag oganda Kenya National Commission on Human Rights ma pacho kae. En okang' ma isiro koso obuogi kiwinjo leno makamano? Dr. Ojwang mondo okokawo olemo momieno aparo ni okokawe gi gimomiyo samoro because of corruption nikech iyudo ni human activist gin ga jok moko mohero gik moriere koro samoro ok dang' awach ni otimo maber kuom chamre ama otimo marach kanyo ok anyal wacho samoro time gi gimomiyo. Erokamano. Ka ntiere iri kar kanyo ayud wach mari mogik sani to ahinya ang' bed kaka iduoko na penjo moro ka achiel kachiel mane owacho ni kotenore kod ote modonjo kar ka achiel kachiel mar mondo mi iyud thuolo mano mar duoko makoro wawuok e weche mag Ojwang wadano rang weche makoro timore counties ma wach mogik madani bende mondo mi miwa en ang'o manyalo timore. Cleophas ne aneno e TV ka governor ma Kiambu osegero fully equipped 26 level 4 hospitals, 270 dispensaries and 38 fully equipped ambulances with ICU. Governors Makaluo ok yud pesa ni. Projects te mag national government ema gilokore gigoye otenga gini rach matek ma ote mar chiemo tho machielo oro mabor kanyo mokang' asom sani to kata kamano mane kama wantiere loch gwenge kod devolution obedo wach mari mogik watieko. Wach mara mogik sani monde jopiny ong'e gima gidwaro. Uneno ka piny nitie jotelo mok tinwa to uketo gi aketa kanyo. Una jok mapako ng'amuk ti. Una biro 2027 okalo 2027. Koro jopiny anyalo kwayo mondo wang'ni uyier joma nyalo tiyonu. Wan chien kabisa. Wan chien to kokutang' kaka josiasa biro tiyo kodu to ubo kaw jok moko mokriek nikech uketo siasa ugo mbele. Koro bedru jok mariek sani. Weuru yiero ni ung'ero ng'ani. Ng'iuru tich ma ng'ato tiyo. Koro kamano mondo walokru piny wadwaro jotelo matiyo nikech ki counties moko titie sana dwa wuoye Siaya wakoni ni chien en aina chien hignigo. Koro wadwaro jotelo manyalo tiyo gender equality bende wadwaro gender equality mon telo margi beber. Koro sani joluo wayieru ng'ama nyalo tiyo weuru yiero ni kata ng'ato miyo ni gonya sani gonya uru go weuru udwaro loko pinyu nono twadwa thaga nikech sama weni en chandruok ahinya kineno kata jo de sani ojwanga kamano de sani onge ng'ama ng'iyogi koro chandruok ng'eny kaluo sana to in this era okonego bed ni chandruok go pod nitie. Sani nonego bed ni wan joma osechiew man pesa gi man gi business mekgi manyalo afford tero nyithindgi e skul. Koro mane manyalo wacho mogik. Erokamano ahinya Elizabeth nyaka thomo wach mogik kabiro karka mana ote machemo tho bende oro karka counties mamoko osego kenge maponono counties wa ok wane kata ka wan machiegni koro iwacho ni level 4 gi gin adi Kisumu, Siaya, Homa Bay kod mano ma Migori obed mari mogik watieko dakika achiel. Wadwa Cleophas gima chando pinywa kata thurwa en namba achiel en kaka wayudo jogo matelo no. Jogo mowinjo telnwa ok wayudi thuolo mar gone gi kura nikech wasebedo gi wach politics mar party achiel mamiyo wa jogo magidwaro. Adieri gima dwa jotendwa magowa piny gin decision mag ng'at achiel kata familia achiel kata joot achiel ema decide ng'ama bedo governor, ng'ama bedo MP, ng'ama bedo MCA. Nyiso ni nyaka koro walok politics. Namba 2 gima hinyo counties wa maduong' kam samo wuoyi en wage bill.
ibiro yudo sani Homa Bay County wage bill ne for example kal kidhi Kisumu County wage bill okal idhier ni giyudo pesa kanye ma gitimo godo mishahara gi ema nyiso ni mishahara sano deko sama wuoyo kodi ni health workers ma Homa Bay kawuono tarik adi pok ochulgi sama wuoyo kodi nyoro nya yudo message pok ochulgi pesa nyaka sama wuoyo ni miel to ji miel sherehe to ok rum Homa Bay County gi other places. Number 3 gima hinyowa en corruption. Mibadhi manogol Nairobi oduogo thurwa miyudo ni ji obedo club magine decide gimanyo contractor igero ndare yamo to gigo ok nere wach maduong' koro mahinyowa bende ahinya mamiyo jowa odong' kodhier Mwale counties wa en pending bills. Mbadi ma minister ma finance nyocha wacho no se release pesa te mar pending bills kosa riambo wad kata MP Kaluma ni neno kochako confirm ni pesa nyogi se release te maonge contractor Homa Bay sia Migori kata Kisumu mowinjo bedi pod bando pesa to sama wuoyo kodi ni yeye wacho Homa Bay chwe ibe sia chwangi piny mokalo billion achiel mar pending bills pok ochul to mano bedo verified 263,558,800 ma pok ochul contractors sani mano kit pesa malich makineno nyiti neno ka contractors odhi ywak e office governor is gima let sana ka contractors ywak gima dwa nyiso jowa en niya kik wang'iuru ni yamo chomo kanye ni ng'amo miyowa pesa adwa kono jothurwa niya kik wago ku siasa mar pesa kwa gike higa 2027 wago siasa mar ng'ama nigi paro to gi rieko manyalo terwa mbele ok en ng'at manigi wow mingi mawak ni mingi nikech ka ng'ato biro yuko ni jamna for example kaka ni wacho ni yuk jamna samo yuko ni jamna okaw pesa kuom jomoko kaw pesa kuom gigo kodonja donjo office ni to jogo dwaro pesa gi ok onyal timo anything emo mi biro yudo ka Homa Bay kacha wantiere gi jomoko manyocho ubiro gi governor wang'egi women reps moko manigi tiyo godo for example nodhi ologowi koro kose ologowi omiyo campaign go yuko go jamna koro odwaro pesa ne ana adwa kwa jothurwa no gige point mwadogure siasa mane wacho nduku mane ni wayudo jotelo mane wadwaro kama pita okwanyo gine joma ne chung to wuoyo te yiere based on paro maliw ma entiere go jomoko man gi understanding mar county government jomoko man gi understanding mar national government owinjo beni katek wadwara manager in a county ok wadwara political leader wamanyura manager mondo mi wabedi wanyalo invest on our factories nikech wang'eyo ni kwa invest on factories wa empower employment to jo wabedo gi pesa mane mana wacho niya ok wadwar sha mondo chulnwa afadhali ketnwa environment mwanya yudo pesa mwachulo health kendwa ok wadwar affordable housing mondo miwa wabed gi miwa opportunity mondo wayo earn salary minyalo nyiewo godo ot value midwaro mano is the main thing and that is what I'm saying Homa Bay County and other counties are suffering nyaka wadogo mondo mi wangi kako wakonyo saoru motara miyo to mduku thuolo bende mondo miyo wach mare mogik wacho no se wacho ma Homa Bay kendo mathoth pontiere kare wacho county dwaro manager odwa ja siasa mando definition aya wabiro nduku wach mogik kikidwok nduku kikidwok ondiek nyaka wacho ondiek blame jin wakni tene mo wakni saidi no the truth of the matter ka mano ka wach mari mogik the truth of the matter madwa natieki en one adwa we wach masiaya wacho na wach Dominion ka adwa na wach ni duogo mar ja Dominion o exonerate complaints ma bwana ne wacho nikech ne be no kosni adie de koduogo ngechen maka gik mano wacho to police the public to ko upon and watch to will investigate it further omiyo okadwa ne chaki blame families ne sijuen jogi duogo ne no kende is an answer no onge problem maka gik mano wacho mag politics. On the second note Cleophas we blame sijui governor sijui madwaro manager nyocha so wacho ka wasu wuoyo gi jakom gini at a very high level ni our county assembly ema wangni nyako improve the brain power man kuno mondo bed an assembly ma can work an assembly manyalo develop pinywa omiyo showcase mundie ko wacho will no longer be there in ODM anymore ibro biro mani ODM if you have value and even if where it forces the party will nominate a candidate it will be done
Katugo Koko, it will be done. Erokamano Tom Duke, erokamano Kerodiek. Iri bochiwo nomination mari e party mari PPA do. Erokamano iwacho ni kama ntiere kar kama ne makelo e giko mar weche chenro mar Ruupiny nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokewo nyaka isabu joma be gi josia orado weche thoth mantiere kar kama biro poko pogore ya wadashara ngao riti masai. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli puri. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakwarom gajuang okinyi majaber machakar wakikeno ni machiegni e chenro mar pok opogore. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Okinyi makawuono halimo chiro mong'ere kaka Mwariro mantiere kaunti ma Nairobi. Ntiere jago ma en ja Ugenya modak buore Nairobi ka manyinge Moses mabedo ka loso mwandu mopogore opogore kotiyo kod pien. Oloso kanyo misip, oloso wuoch kanyakla kod wallet mabende chuo jathoro ting'o. Mano bende pok mabende biro bedo kwarango okinyi makawuono. Omiyo bed koro nyaka giko ka bende dhi bedo karomo kode machiegni. Mana kane senyisi motelo gisani wasebedo piny mar bedo wach gi Moses. Arwaki ni machiegni Moses nyalo mana nyiso ni Nyakwarom Gajuang nyingi duto kanyakla kod kama iwuoke. An iluonga Moses Onyango, odera ja Ugenya. Sega gwenga en Kanywa Ulanda. To Nairobi ka itimang'o? Nairobi ka atiyo leather work. Nopuonja kana onge tich. Tiepna moro ma wuod game. Noluonga ni bi apuonji tich. To nayudo ka tijni omora, en tich maber ma
okonya. Moses ohala mitimo mondo mar loso mwandu mopogore opogore gi pien osekonyi nade? Sani osemiyo adak Nairobi ka, achulo ot, an gi familia mabe depend kuoma, atimo 1 2 3 meka moko be dala. To ohala ni en pok manopuonji koso nipuonjori ni wuon? Nopuonjago, koro en ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic, nena ina jua kali tu. Kaka kora timeni. Ma bwana noluonga, koro nochako koda gi wallet. Then naduga yudo kochalo gima nie, ochalo talent. Konchiel nikech gik manopuonja mostly ok ane katimo. To nachaka donjo sana. Bedo a lot of creativity mang'eny. Kech nagombo ng'eyo. Koro ento nochako na mare cha ne chalo na jala kaka yo miluwo mondo mi achop kama kora chopeni. Inyise ni kwara Mgajwang' ni gin mwandu mage ma bende iloso kod pien? Sani aloso wallet mamulo ni ma wallet. After wallet podanya chaka loso wuoche ma islofa, ene wuoche ma sani ujendo era ahinya. Aya kiwe mano waloso mag school mabe kinde miyawo school wan kod gi makata ka gintie mago be waloso. Aloso belt ma ngama dwaro belt inyalo yuda. Aloso bags koro wan gi categories mang'eny, wan gi backpack, wan gi sling bag, wan gi cross bag, wan gi messenger, wan gi laptop bag, college bag be wan go. Koro mago to koro luwore gi kaka ng'ato bag momori yore WhatsApp tagoloni. In kiseoro picha to bas modong' no koro mara ani magole malose kaka loso waledni. Mar mondo mi wang'e ni Moses ni chako ohala karang'o, kinyiswa ni ohala makama ni chako karang'o to sebedo koteri e yo machal nade? Nopuonja go 2011 ema nadonje e leather industry. Koro from 2011 nyaka sani wawere gi ng'ama nopuonja tich 2015 notho, Nyasaye nokawe. Koro ka Nyasaye nokawe to ok na give up nikech ne an gi dream ni nyaka chieng' moro abed achiel kuom joma loso tije leather. Koro ok na give up, na continue from there. Ka Nyasaye obedo jaga kora ne oka ang'iyo kone gi kone nikech noyudo ka nigi almost otho ka nigi 3 years e leather industry, 3 to 4. Kore ma kaka noweya ka onge anything. Koro Nyasaye be notimo na ng'uono, omeda creativity mang'eny. Koro creativity ne momiyo sani an ka anyalo neno gine online, anyalo oro na picha tatime. An be seche moko ka bet tamanyo nyaka korka kech sana wahero ng'iyo ni mzungu lowa gang'o. Koro mzungu bende wayudo ni en boloso gima quality. Koro wan be watemo mondo mi wachop kodgi e market. Kik wabeda beda local kaka nopuonjwa ma local. Wallet sana mopuonja en ma Masai uso gi. Kiromo gi Masai e yo kanyo ming'iyo wallet ma oloso mage uso mage manochago koda. Koro nayudo ka mago ji mang'eny complain mara pien tek, mara pien nodung'. Koro nochuno mondo mi wachak wachop e top class, at least mondo kimiyo ng'ato wallet ma olosi gi leather ma quality, ma genuine, mobedo well treated, pien ma at least soft, gik moka binago. Emomiyo nwachopo kama chopeni, to pod wadhi mbele, poka give up. Pod wadwa nwamedi ma quality ma wan go onego bed gi maka ochopo ne customer, to customer ok obed gi question mang'eny nang'o mi gino los marach. Yani watemo mondo mi walose kik onen jua kali. Kech Kenya wakai inyalo loso gimoro tinene jua kali sana. Koro ng'ato ok nyal miyi pesa, onya nyisi ni kia mara kao bam ka obedo nade gik moka binago. Koro nwatemo mondo mi walos gi maber
emomiyo wasechopo kama wantiere ni. Momiyo kata wallet mineno walosogi magi ng'enygi wausogi online sani kech quality ni en quality ma Masai dak wuothogo. Masai dwaro gima pesa tin to ng'ato bet piny kamoro runda dwaro wallet molos from UK but en Kenya. Koro mae kama wantie ema waloso negi mondo mi at least koro oti gi pesa mang'eny kech ma wallet ma king'iyo Alibaba gini eminya yudogie. Koro sani nwagologi from Alibaba waloso gi Mwariro ka mondo mi kik ine ni Kenya wan chien. Wan be watemo mondo mi ibed gi gima class kech sani ok inyal uso ne ng'ato gima manyuol kata gima raracha. Kwadhi mbele Moses, bende nitiere kido mopogore opogore, designs mopogore miloso, igolo gi kanye? Ng'enyne an ga e mbui. Aja temo ga ma chopo e web mar jok maloso leather work sana from UK. Gintie ke Google re bro yudogi. Koro aja dhi ga nyaka seche moko gin ga nyaka gi classes ma gipuonji, gin gi tools, ginyisi kaka onego bedni itiyo kodgi. Ginyisi ni mae leather ma the best mar wallet, mae mar bag, mae leather mar wuoche, gik moko abinago. Koro yudo ka nyaka ikaw time mari nikech idwa ni ilos gima opogore gi ji. To mondo ilos gima opogore gi ji en nyaka imany gima ji mang'eny ok losi. Kata gima otamo ji mang'eny chopo nikech number 1 quality mar gima idwa loso no nyaka odhi gi quality mar leather midwa ni tigo. Kech ok inyal kawo pien ma kawaida ma ok obedo well treated tidwa ni loso go gima quality ok nyal wuok. Koro emomiyo wadhi ga nyaka e mbui mondo ing'e ane ni to jogi gitiyo gang'o, tactics mage ma gitiyo go ma miyo gigi gibedo gi market ahinya manyalo go marwa. To ere kaka dichopi. Koro mane manomiyo wachopo ma adonje class mag jogo gine online ng'enyne yudo ka nitiere group moro mar leather work. Koro kimulogi kidonjo iye to gidhi golo ni gik magiloso create pattern. After create pattern ibire pien igore ikuongi download video kech gin nyaka ki videos. Koro wa download ga video sana especially ana download video. Koro adhi kode on the process kaka odhi kaka an bende adhi. Koro gimotimo cha mamba mulo then ang'i ane ni ka ng'atieko what is the outcome. Koro be gino onyalo chopo ne ng'ato ma ng'ato mor kode. Taneno ka mano is the best nikech joma nopuonjowa wallet ne ging'iyo gi wallet malokol. Koro ne chuna nyaka donje e mbui ang'i ane ni to mzungu loso ang'o, class gi mar leather ma gipuonjo ji no gitimo ang'o. Emosemiyo wallet maloso mostly ok en wallet ma ji tenigo, en wallet ma ng'enyne agolo patterns oko from outside, ok Kenya. Emomiyo ma be wuok kaka wuok ni. Koro wa download ga video, after video to a demonstrate atime kenda kosewuok kaka dware maneno ka be en the same gima anene picha cha, then koro ause ne customer. Koro customer bende koneno ka gini en gima ni chiro kech ng'eni gima onya kitem inyalo bayo ing'iyo gi meki ma kawaida go kichopo tiyudo ka ng'ato nigi de gima difference mopogore gi mari. Koro yudo ka oware dichiel to nyisi ni chak ilos na bina ka nikech macha cha yudo ka en gima unique, onge chiro mang'eny ini maneno ka in kode to an be mayudo ka an be mause. Koro mane kaka watime. Materials bende ng'eni pien kitiyo godo nyiso ni en pien kido mane, bang'e nyiso ni materials pien igolo kanye? Wan gi factory magolo leather. Koro gimbe gigolo leather kulingana gi standard mar gima idwa loso. Gin gi leather ste, gin gi masab standard go, gin gi quality. Koro en ni ka customer ochopo nengo to chuna mondo amany gima quality. Pien nitie e factory, then wan gi dealers mabe usonwa pien ma idhi tikaw kuome tiloso ne customer gima. Pien iloso Kenya
piende mwatiyo godo ng'eny gi iloso Kenya mondo mi koro luwore gi gima customer dwaro. Customer ka dwaro gima quality, watiyo nigi gima quality. Customer ka pesa ne tin, to nyaka watini gi gima pesa ne tin mondo en bende oridhi. Koro wa accommodate customers te. So long as ni pesa ni gi gima idwaro, gi gima ne. Koro maybe wan gi customers mabiro gi picha mamare, gi gima odwaro mondo losne. Koro samo biro gi picha neno, tanyise ni mae mondo wuok kaka idware ni, nitie pin magole kamano. Mondo chop kama idwaro mondo wuok maber, nyaka tigi quality materials eka gole kaka idware. Koro mano chunowa kidhi nyiewo pien, tinyiewo pien kulingana gi dwaro mar customer. Mondo miye gima quality makotere shop ne to en bende ouso. Then customers be opogore, nitie customer ma joma uso negi gin joma so much active e rango quality product. Ok en ng'ama dhi adhiya ni bora na onyiewo. Orango from the finishing, from the kako olose, workmanship mani kanyo, mago gik magirango. Koro it take time mondo imbi los ne gima odwaro. Mar mondo milos mwandu miloso kod pien, ntiere omenda mar bende dwarore. Mar mondo milos mwandu kuom ranyisi wuoche ma itere chiro, kawi pesa di. For example, wan gi pien ma iuse 480 per square feet. Koro joma deal gi leather nyalo ng'eyo gima square feet en. Square feet en pien ok pim gi mita kaka iywaga material mabor ni. Pien en square feet. Anyalo demonstrate ni kaka pien en. Inyalo yudo kaka, for example, kaka ma nyalo bedo 2 square feet. Ma en pien full kaka en ni. Then ineno kondike kae ma 10 square feet. Koro 10 square feet ni en modhi miyi gimidwa loso. Koro kigoyo ma gi 480 tiyudo ni pien ni kende o cost 4,800. Aya, koro kaka ma iuso at 145 square feet per square feet. Mae kaka en ni. Koro igo times 10 tiyudo ni ma en 1,450. Then koro kibire en ema koro miyi bech product. Koro for example idwa na losi ni bag midwaro nyaka ti gi pien mar 480 square feet. Koro 480 square feet no kamede zip, gik moko kaka zip nyaka watigo. Zip ibiro do ka mita is 380. Then iketo slider en gimi mako miyawe gono, mane slider no kende is 70 bob. Then ibire gik moko accessories moko kaka lining. Ntiere ng'ama en bag ne odwaro no bede ge full lining leather, ok odwar gimoro ni cotton, ok odwar gik moko kaka material things like mag mitwang'o lewni. En odwaro leather genuine, manyiso ni nyaka iye bedo leather, ok obedo leather, kila kitu leather. Ma gima bedo mopogore kanyo is just only zip gi hooks mimake go mi idwa liere go. Hooks en gima hook mako ni. Yudo kaka ma iluongo ni D-ring. En nyaka ng'iewe yore. Yudo kama is almost 250 per piece. Kendo kocha is 250, which is 500 mondo itwang' one bar. Then koreka nitiere hook mamake ma kori liere gi ng'uti. Mano is 200. Koreka ibiro e machine. Koro type of usi ma watiyogo bende yudo ka is more quality. En usi ma king'iye pogore gi mar law, mar leather, manyiso ni nyaka bed gima tek, nikech bag no en bag ma quality. Koro nyaka wati gik ma quality. Koro yudo ka usi kaka koro mae is just 850 usi no. Koro kigolo bech bag wacho koro nyiso ng'ato ni koro gimoro like this ma korumo, koro nyiso ng'ato ni ma adwaro 10,000. Koro bei dhe kulingana gi the quality mar pien mitiyogo, gi the quality of zip mitiyogo, ma slider,
kaka ma mar chuma ma obedo imported korumo tiyudo ka bag kaina ni ma is 11,000. Koro gik ma watiyo godo ma imported is only zip kende mobedo imported. Gimora mora mani kae te olos Kenya. To Moses clients magi gin ng'agini. Koro kae customers wa mokwongo wan gi customer ma en bende odwaro gimoro to wacho ni awinjo ga ni Mwariro market iloso joka deal gi leather. Koro samoro no wuotho to omanyo to mago be wajaromogo ma eno manya kama ilose bag ama ilose belt ama ilose wallet gik moko ainago. Koro kae bende wayudo ka customers ainago ma eno biro to onyalo weni order ama oyudo ready made to kawo dhigo. But ng'enyne gin ga joma weyo order nikech especially interior design ma samoro iloso tok more en gi design ma mare. Koro biro gi design onyisi ni be inyalo loso na design mano wan go. Then kore ka wan gi customers ma jabiro ga ma en ong'eyo ni products ga te iloso gi Moses. Kora ago simu ne Moses ma gin online, wan gi jo online ma en bende ochiwo order kulingana gi gima customer okwayo. Koro nyalo nyisi ni adwaro wallet 10, losna gi bag achiel makama, then losna gi mship gigi te ikawo kiny. Mago be wan go. Then wan gi apps ma be watiyo negi. Koro wan gi jo online ma be nyiepo kuondegi kech ng'ato ka ng'ato go biashara ne kulingana gi uwezo ne. Bende ang'e nitiere kaka iloso wuoch mathoth kata mana matin. Wacho ni nitiere mar wholesale retail. Kinyiswa ni kiloso gi in bulk, quality rang'iny chal nade? Ka ng'ato biro ni dwaro tuseme for example odwaro wallets, odwaro mship bulk, mzigo maduong'. En ng'ama biro wabedo kode piny to watimo agreement. Product ni dwaro mane, mokwongo nyaka wakwongo winjre kode the quality, mano number 1. After the quality, wawinjore kode the price, then wawinjore kode the time. Koro gigi te ema koro miyowa date ma wadhi nyise. Kose yiero the quality moyiero ne wamiyego the price, ko agree gi the price, then wanyise ni koro obiyo collect gi e day mwawinjore. Koro luwore gi the products kaka ng'eny. Koro nyaka wamiye time kulingana gi gima wadwa losone. Kech nitie moko ma substandard ma mago to gin gik mipado koro kata usi obam kata usi oriere, mago gin gik ma ok tim nade ok ing'i. But ka wadonje standard, koro nyaka wawuo kode e the quality gi the price gi the time modware. Koro mondo kik harassment bedi, kik wakos ne customer, kik en bo kosnwa, kech wanyalo kosone, en bo nyalo kosonwa. Kech samoro no dwaro products kulingana gi market modhiye. Kech ji dhiye markets mopogore opogore. Koro mondo mi wachop time mare, en nyaka wawinjre. Koro iyudo kata komi for example wallet kata 10. Wallet 10, mano is just a day according to the quality, then get design. Koro design bende mata. Kech odwa no mi design ma technique ma chuni ni nyaka take time mondo create pattern number 1. Kech ok design sema ok inyal bedo gi old patterns in workshop. Kech nitie patterns moko ma pod waonge go. Samoro en oseyude obiro ni go. Koro chuni ni nyaka igol pattern mi los ne the product. Koro design bende miyo wachoro time. Mato wuoche ma iluongo ni lofa. En sonde, gimomi iluonge lofa en solni. Then gi kako twang' wiye. Koro en kidwa lose tibedo gi pien, en ben gi piende, odwaro pien ma soft. Then ikuongo igoro gimiluongo ni pattern. Nitie pattern miketo piny, ma kisegoro, then igoro tag ma iluongo ni tag mamalo ni. Then ma usi. Koro kose los process mokwongo en ni ikuongo igore, biket ne pati ni, biket ne mship, ma iluongo ma mship. Mship ni en emiunganisa gi lining, then ifolde. Koro kise folde to ma folding mare. Koro ma lining ma iye.
koro sami sitieko tigo magi te then kore ka ichako twang'e koro gi dho kizungu to joka luonge ni mogazi itwang'e gi lwedo ma itwang'o gi lwedo ma ok twang' gi mashin itwang'e gi lwedo ma en bende en tich machielo ok en yani kwasetieke ka kendo nitie ng'ama dhi twang'e ma woche ni itiye gi dhano adek emomiyo wawacho ni opportunities e jua kalis ng'eny nitie ng'ama en mana expert e twang'o wiye ni kende then wan gi ng'ama twang'o ma ng'ani kosetimo ni preparation gole chak miye ng'ama chielo chak itwang'e itwang'o ma kosetieki kore kitimone lasting isoye bao koro dhi gi numbers koro nitie bao number 40 ma number 40 then wan gi number 41 kamano koro luwore gi tielo mondo eko bedo gima orumo kaka ma orumo. Motelo ni wacho ni ohala makama ni puonjori e yor mbui to bende mana kanyalo penjo en ohala manitiegori koso nutiegi to ken yor mbui itime yo machal nade? Ambe no puonja to gisani tasepuonjo ji ariyo machiel sani en fundi wuoche ng'ato nyose kawe ondike sani otiyone ne ene workshop na last year koro nose puonje mong'eyo achiel be napuonjo wallet en be sano onge koro ng'ama dwani mondo mi apuonje en obira bira en nyako bi nikech nitie gik moko inyal puonjori through online nikech pach ji opogore nitie ng'ama en nyaka demonstrate ne gino koneno kama koro ka en ng'ama creativity to en ng'ama nyalo dhi online but mostly wadil ga gi ng'ato individual mondo mi at least gimi nyise mako tieko kata mana muda muwinjorue to en gi gimo yudo ong'eyo makata konyiew pien to nyalo chako ne customer gimoloso ama nyalo yawo workshop ne somewhere koro loso gimong'eyo gimopuonje gi gimoneno gi gimomulo koro modongo to koro luwore gi kaka en ka en ng'ama nigi dream to nyalo timo ne nade onyalo manyo mang'eny kaka an bende namanyo kech anyalo puonji samoro wallet to wallet no kende inyalo yudo ka kendo uchako mi yo mar loso gi machielo like an kadonje jua kali no puonja wallet to wallet no miya creativity mang'eny madonjo ge bag ochako miya creativity mang'eny maduoge wo maonge ng'ama obedo go piny koro an apuonjo ji kobiro tabro puonje kulingana gi kaka gimodwaro kodwaro wuoche abro tere sekta mar wuoche ne mabro dile kode kodwa wallet ama kodwa gi general kaka tiyo gi general tichalo puonje to mako gi then koseng'eyo opportunities be wan gago koro wapenjo wa ng'ato kech samoro inyalo bedo gi nyathi tidwa no puonje ka in kaka janyuol in gi aim kode ni idwa ni yawne samoro in gi pesa tineno ni gimotimo onge idwa ni puonje inyalo kele to puonje kosebedo masawa tanyisi ni en sawa to nyako kuongo los gimoro ma customer na bedo godo satisfy mane ka kora ng'eni kochopo kucho to customers mang'eny dhi bedo satisfy kode to kapoko maloso ne gigi obedo satisfy manyiso ni poko chopo standard mowinjore pok makama Moses osekonyi machal nade ber maseneno en ni mokwongo sani omiya ayuto ma ok achiko lweta ne ng'ato then mar ariyo bende berne nyathina sani dhi skul nikech ber mar gini sani an bende an gi familia ma anyalo jivunia sometimes anyalo bayo kodgi inyalo nikech ber mar tije onego bed ni chako ne e ot kata muma be wacho maber ni ng'ama ok nyal rito ode ng'ano rache moingo ng'ama ok tim nade ng'ama ok rito ode koro ng'ama rito ot en chakre ni nyaka ibed ng'ama tiyo kech an kachiewo gokinyi tang'e na dhi e tija koro osekonya osemiyo an gi ot dala kawuok kata adhi e oda onyalo miya kawuok ka anyalo timo 1 2 3 meka moko dala samoro idwa no pur dala kuchocho ing'eni pesa no kuma oaye oa mane source ni mai kama pesa no oaye aya nitiere nyithindwa moko mabe amako badgi nikech yuto ni
Koro gimbe gin gi 1 2 3 ma ginyalo jivunia. Sani nitie moro ma nigi familia mare ma en be kokalo mana kuom benefit mar tijni mago bergi. Sani omiyo an bende anyalo loso assets maga ka okare ango kokago koko na sirikal tafadhali. Koro mago berne omiyo sani anyalo keto chiemo e mesa. Ka wuok kata ng'eni anyiso min ng'ane ni tim ni kawuono adwa nacham gima kama mamano yudore mani tijni. Koro ok en tich marach, en tich maber manyalo konyo ng'ato. Onyalo konyi gik moko, maybe idwa ni nyiew ka in dichuo idwa ni gerri. Gerruok mari en ni nyaka ibed gi tich lwedo. Ang'eni gima tiere kod ber nyaka bed gi achiedh nade. Kiwalose ne kotenre kod achiedh nade ma bende seyude kit tich ma bende timo. Koro challenges manitie en ni number 1 odwaro pesa mamari individual. Mano nyaka ibedgo. Kech kionge pesa to tiye tek. Kech nitiere material moko, nitie customers moko mabiro ma en onyisi ni kisetieko kore ko chudi. Mano challenge number 1. Challenge number 2 ma en go en ni e market ma wantie sani en competition. To the more me produce the more ma I gain. Mane kaka en. Koro itiyo makata customer kubiro chuni ni nyakiti. Koro challenge mangne miyo kiti en capital. Mano number 1. E mangne tami production mang'eny. Then number 2 challenge mar ariyo en government ma wan go. Ok otambwa tije mag lwedo. Wewa wathagore kendo wajojua kali. Ka wana gi jotelo mang'eny ma kizunge magi wacho mang'eny. Gin gidhi office to ging'i the challenges mwakalo. Challenge mwakale maduong' en competition gi countries ma oko. Omegi opportunity sana gi government ma Kenya. Dan miyowa opportunity mondo walos gigwa mondo ochop ne jok mamoko, nikech ng'ato samoro dwa no uswa ledni to dhi yudo ka mar China ni kanyo. Koro yudo ka mara ni bedo gi challenge nikech mar China cheap nikech gik motiyogo. Mara is quality nikech gik matiyogo. Then jowa bende dwaro gima quality to pesa gi bende tin. Koro mano challenge mar ariyo. Challenge mar adek en ni markets mwa use kuondegi koki chuni ni nyaka imbi dhi extra. Chuni ni kendo nyaka itigi pesa eke us gima mari. Yani ok en gimoro, ok en free market moro minyalo wacho ni gini alose kang'e maber ni kawuono maybe customers moko nyalo wuotho. Neno. Koro mano bende is another challenge. Mano be mainyowa ka. Koro gima wakwayo ni kapo nono ni government nyalo chip in nikech iyudo ka ng'eny jo Kenya mang'eny wero oko moloyo Kenya. Kiwuotho kata mane shop CBD town iyudo ka 90% mag gik miuso gin imported, but wan ok wa export nikech ang'o government marwa ok recognize tije mwatiyo. Koro wathagore jua kali sana to government nitie. Koro gikelonwa gik moko ma iyudo ka gimedo revenue ka ok gi consider ni to revenue ma gimedogi gihinyo joma jojua kali machalo nade. Magi mainyo, magi challenges sana mwa face. Kech iyudo ka gimedo revenue to revenue ma gimedogi gimedogi gik moko ma dhimiyo materials kaka koro magi shoot. Koro in kaka customer kibire duka tiyudo kambe nyaka ng'a med bei. Kana uso waled ni 500 chuno ni nyaka med 100 nikech government dwaro mare. Koro it is like aketo ni VAT a product to sama keto ni gono idhi weye donge. Koro mano is challenge machielo nikech noni ube na uso ni 500 inyalo afford to koro kinyal chopo nikech amedo pesa. Moses ne rowere ma bende osebedo katimo tije lwedo wach ni ne jip makare ne rowere makamagi dibed ang'o ahinya nyaka otenre kod tije mag lwedo. Gima nyalo nyiso youth mani oko onge tich maber to onge tich marach. To an gima nyalo kwayogi sana ne yawuotwa mani Luoland waher tich lwedo. Kati somo midhi e university bibed gi diploma gi PhD gang'o gote
ber godo ndiyo nikech isomo, but king'iyo tije mag ofis kata mana pinje modongore, tij lwedo bedo ga number 1. Tich lweti kama okonyogo en ni kibedo ng'amoti tinyalo kawo that experience ichaki keti kuom another youth mabiro yudi by that time, koro yudo ka podi prolong isetiyo kinyal tiyo ndiyo, but knowledge ma in go gi gima ni somo mar tich lweti pod nyalo konyi. Mar ariyo, iyudo ka youths magwa gi give up ni tich lwedo tek. To China mineno sani ni malo ni tich lwede momiyo China oingo nyaka pinje mosomo kaka Amerika. Nikech China onge time gi puonjo nyathi crocodile nigi tiende adi, onge time gi nyiso nyathi spinal cord mar lizard, en gi time mar nyiso nyathi gik moko like software computer sango mitiyogo sani gi. Mano tich lwedo. Computer mitiyogo office no mano tich lwedo ma ng'ate motiyo, iti tiyo kod office. Aya, tich lwedo kaka koro sani wuoche irwako wuoche adi e higa, mano gimonego ing'e. Koro calculator neni dhano adi marwako wuochego, to ji adi malosogi, kanyo monego ipenjri. Ama ji adi maloso wallet, to ji adi matweyo belt. Koro beda one of joma nyalo join tije mag leather, wadwaro gi mang'eny, ok watamore gi space nitie, sirikal ema hinyowa, but wan waluongo gi. An anyalo puonji tamiyi tich, anyalo puonji tinyalo yudo opportunity somewhere, nikech kuondgi en workshop maduong'. Ji nigi workshops, but iyudo ka ng'ato ni nitie time ma kaka sani tich ni piny. Ka wachopo December tich ni malo, to wan gi joma tiyo matin. Koro chuno nyaka wati wadonje 24 hours ekwa nyalo produce mondo wachop ne jo Kenya idadi marang'o mar gima gidwaro. To pod ok warom nikech joma loso gi tin. Koro gima miyo wahinyore en ni pesa wa matin, lakini joma pod onego bed ni donjo e industry mang'eny ni pod wadwaro. Vijende oher tich mar jua kali, tij lwedo. Ang'e ni kowach ni gini jua kali to sound marach, ni an ok anyal dhi tich wuoche, ok anyal dhi tich wallet, oneno marach. But an ang'e benefit ne, en gima nyalo mi pesa moingo kata jo office. Jo office oingo wainga nikech diere moonge tich, koro en ng'eno chamo salary. Diere man gi tich to warom. Koro mane challenge, mane gima wanyalo nyisogi gibi giikre mar tiyo tije lwedo. Tije lwedo kwa dhi Nyanza gitin, ok ji tema tiyo. Iyudo ka ng'ato nyisi ni en odwa nodhi ondik japuonj. After all, kochopo 50 years to itime nade? Odok dala. Sama odok dala no, anto abiro bedo kae almost kata gi 70 years. Nikech an gi experience, abiro bet piny takao kendo vijende mamoko ta recruit, to chako timore nade? Pod still knowledge mara ma pod ti. To tij office en gima ni contract mari korumo to kanye kama iweye. Koro an anyalo kwayo gi gir tich lwedo gibi. Ma en chiro manyien miluongo ni Moriro Market. Ibira stall C98. Anabo puonji tich by agreement. Wawinjore awinja, tamiyo space, timori nade, tamiyi knowledge. Wachni mogik dibed ang'o kaluwore kod kit pok ma bende itimo? Wachna mogik kaka youth ma anyalo kwayo youth wetena en ni kik ibed e ot to opportunity nitie. Many gimineno kinyalo timo, mano mokwongo. Kik idonje gimoro ni neno ni ng'ato timo yudo pesa mang'eny, but many gimiwinjo ka inyalo timo mapiyo. Kech magwa gi kik wakawo ga ng'ato, let's say ni wakawo ng'ato dwe ni ka chop December en ng'ama nyalo an, onyalo chako yudo pesa ne, koro wuok e mahitaji moko ma koro tegemea ng'ato, koro jichako jitegemea, onyalo chulo ode, onyalo nyiewo lepe, gik moko abinago. Koro an kaka youth gima nyalo kwayo government, tafadhali gi consider sana jua kali sector. Youth nitiere jua kali, but youth hinyore nikech the opportunities magin go government onyono. Koro an kaka youth, an akwayo kwa niaba mag youth mamoko, sirikal otemo ng'iye youth moko nikech gionge pesa to gin gi talent. Koro sirikal otemo duoge ground, ging'iye talent sana, ng'ama creativity, gi create anena space ne ng'ano
mondo ging'ane ni to Kenya chopo kanye in the future. Kech kowegi kako wewani to en gi tich matek ne youth nikech samoro in youth tia e dala ma poverty ma ng'ama mako badi onge, ng'ama nyalo konyi onge. Koro government onego olos area maber makata ka ng'ato wuok e family ka inano to donje lwedo maybe mar ng'at machielo, ng'acha biro puonje tich koko kwae pesa nikech there is a ready market modhi yudo pesa mang'eny to nyalo chulo kata na nyathi amo nyalo loso kata mana special room monyalo kata ka nyithinda inago chalo kaka student mage to nyalo chulo ne gi ot gipuonjore ka giseng'eyo koro nyalo nyisogi ni sani to koro in fundi inyalo timori nade donga chuli pesa inyalo chulo ot inyalo jitegemea bika iti. Koro en ng'ama ipuonjo ber ng'ama ipuonjo en ng'ama imiye skills magi full mondo mikiny kata kionge to tijno kotho tijno pod nitie to youth pod bende biro koro gidonje ang'o e gima nosechaki. Koro sirikal wewe sana sana jua kali sector wachalo nyithi kich, in short waonge mtetezi waonge ng'ama piganiano emomiyo bende wayierogi ga kwang'ega ni ginyalo gorenwa but ka gidhiga kucho gin giwegi e business people mainyowa nikech en koro in ichalo ng'ama iyiere ichule salary mar mondo dhi omgo gima nilosono koro use in bulk koro in ochalo ng'ama goyi. Koro wakwayo sana sana ni government ong'iye sana sana jua kali nikech jua kali manyalo choko youth ma jobless onge tiende iting youth itero dhi bedo slave pinje kaka Israel pinje kaka cho Lebanon gini but environment mari maber manigi kue minyalo lose gigi tiweyo to in gi pesa minyalo loso godo gigi mane gi manyalo kwayo ging'iye sana sana import gi export karaka iluongo ni Antelope Leatherwork mani machiegni gi Kariako market ma en soko Mwariro. Koro kibiro tidonjo second floor C98 kisedonjo C98 ibiro yuda ka ok inyal chopo machiegni mi yuda kata kidwa ni watudre kodi mondo miami kaka iyuda mapiyo inyalo yuda e namba 07 90 60 96 85 ama 0718 43 06 77 kisego nambano tibiro yuda an ka e seche te sache tuto te antie simbago ni on sasaya Nyakorom ga jong noloso kanyo gi Moses Onyango jal ma bende osenyiswa kit pok ma bende otimo. Geno mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro mar okinyi ma kawuono. Mana ka pile aja wacho ni pok opogore. Waran kendo juma mabiro sa en chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi chenro mikelo kod an Sharon Ong'ao. Orituru masani. Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwara Mugejwanga dakika en 28 tok sadek marokinyi machiegni ahinya yiero TV mar Ramogi ebedo kodwa etwak e chenro mar Mbakaoromo machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango matai okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwanga okinyi makawuono wadwa twak otudore kod masira mag apaya. E thuolo mag jumbe mosekalo masiche mag apaya osebedo mathoth ahinya e pacho kae ka yande motimore machiegni en mano miyo ji maderom 20 no wito ngimagi e kaunti ma Kisumu to ka bas mane giidho ne ogore piny kata ne oyudo masira mar apaya wang' apaya mano ma Kisumu kochomo Kakamega e gwengego kata e roundabout mano ma Coptic mayudore kaunti ma Kisumu. Kopogore kod mano ji 8 momoko no wito ngimagi e masira mar apaya e gwengego mago maga Korompoi mayudore e kaunti ma Kajiado to ka ne nitiere lori moro mane iriembo e ng'we irititi mane tuomore kod nyamburko machielo mane otingo jowuoth. Kata kamano ang'o makelo medruok e masiche mag apaya e pacho kae ka bende kaluore kod nonro mano mar higa mar 2024 nyaka kaluore kod nonro makamano ji 4,748 nowito ngimagi e apeyni ma pacho kae ma en medruok mar atamalo 5.2 kipimo kod jogo mano yudo masiche mag apaya kata mano wito ngimagi e masiche mag apaya mano e higa mar 2023. Ka thuolo mano mar dweche 6 mokwongo ji 2,000 nowito ngimagi e masiche mag apaya. To e dweni mar 8 kende Nyakwara Mugejwang ji 80 osewito ngimagi e masiche mag apaya ma en kwan mag ji mathoth ahinya. To yangore ni masiche makamagi inyalo geng'e. Kata kamano ang'o minyalo tim mar mondo mi oked kod medruok mag masiche mag apaya matimore e pacho kae. Mane momiyo okinyi makawuono twak maket kod mae okabibedo godo kenda antiere kae kod
welo e studio maro mar mondo mi wapor wach wasumane rieko kaachiel kod paro mar neno kaka inyalo tieka kata inyalo duok penya masiche mag apaya e pacho kae. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo, antiere kae kod injinia Opere Nyaroya ma en jalup director manono geche ka NTSA. Oyawre injinia ichio nado kinyi makawuono. Jio maber oyawre ahinya. Machiegni network. Erokamano. Wendo machielo Nyakwaramuge Jwang antiere kae kod Godfrey Otiato. Godfrey Otiato en jalonya e arita mar apaya. Oyawre Godfrey ichio nade? Oyawre ahinya Joyce achio maber. Machiegni. Erokamano. Nyakwaramuge Jwang mana kaka iseneno magi welo ma oriwore kodwa e studio achiel kachiel. In bende bed thuolo mar bedo kodwa e twak ichwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 23 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Odura _ na chak kodi Godfrey Otiato. In kaka jalony e arita mar apaya. Adira ka wang'iyo kata dweni mar 8 kende. Kwan ji mathoth ahinya osewito ngimagi. Kwa nyalo wacho ni ji mang'eny manowito ngimagi ahinya ene masira ma yando timore e kaunti ma Kisumu. Kama nyalo wacho ni ji 21 nowito ngimagi kanyo e kinde mane masira ma kamano timore. Joma moko no wito ngimagi kaluwore kod hinyruok mane giyudo e kinde mane giyudo thieth e od thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga e kaunti ma Kisumu. Kata kamano nyalo bedo ni ang'o matimore gi sani moneno ka nitiere masiche mathoth ahinya matimore. Erokamano Joyce, mokwongo iena mondo akaw thuolo ni agone Nyasaye erokamano mar miyowa thuolo mochako aduogo e studio kae kendo mondo wawuo gi jopiny. Mar ariyo ago erokamano ne Joramogi mar miyowa thuolo ni mondo wawuo gi jopiny e weche mag arita mag apaya. Mar adek adakaw thuolo ni mondo ago mos ne families ma nyocha wito jogegi e yore mag apaya e Kisumu kod kuonde moko kaka Kajiado, Naivasha bende wagonegi mos ahinya. And kaya ang'iyo gini ndi kaka osebedo katimore keche for the past 5 days ndala bich mokalo wasewito ji moingo 80 ndala bich mokalo wasewito ji moingo ji 80 to maendi timore mana nikech negligence mag joma riembo geche sana keche king'iyo research mar NTSA wacho ni 85% mag accidents gin human error. Human error en acho ni ng'ato kokaw responsibility kaka ng'ama ni barabara. Chon kane adepa ni pod otimore kata sani but kidhi kane wadhi driving school ninyisowaga ni kine barabara to i assume ni ine ng'ama wiye ler. Jomodong' ikaw gi ni wigi richo. Koro iact kaka ng'ama wiye otimore ng'ama wiye ler. Koro mano nyalo contribute a lot gi sani e weche mag barabara. Erokamano. Injinia Opere Nyaroya kadu arwaki e twak in kaka jalup director manono weche mag geche kata nono geche ka National Transport Safety Authority. Adiera e thuolo mano mag higani waseneno ka ji mathoth ahinya wito ngimagi dweni kende mar 8 mana kwa wawacho odiochienge 4 kende mana kata odiochienge 5 mokalo mana kaka Otiato osewacho ji 8 kata mahayo 8 osewito ngimagi. Un kaka NTSA manono chala mararita mag jowuoth e apeyni ma pacho kae hie unyalo wacho ni ang'o makelo masiche mag apaya makamagi. Erokamano Joyce, an bende adwa riwora kod owadwa kuom timo mos ahinya ne jowa moselalo jogegi kata jogo ma oseyudo hinyruok kendo wakwayo Nyasachwa mondo mi omi jok mosehinyore obed kod chang kendo jogo molalo jogegi mad kwe mar ruoth obed kodu. Kao kamano kuom penjo mipenjo kaka wadwa wache king'iyo causes of accident kata masiche mag apaya ka masira moro timore masira ok timore atima no tuche no timore en achien en tol motudore mabor nade inyalo yudo kuom ranyisi samoro wang'ayo okoger design mar wang'ayo no gi kanyo no okobedo maber koro yudo ka mano trigger namba 1 inyalo chako yudo ka gima chielo ng'ato okoluoro traffic rule samoro overtake ka kuom ranyisi accident miwinji wacho kaka ma Korompoi ginigo mano timore Korompoi koro yudo ka ng'ato
kaka owacho samoro ng'ato enemo onindo e tije mar riembo. Samoro onyalo bedo mechanical, samoro gari ni wuon gari okosetimone gari service, samoro okosetero gari e inspection. Koro gari ni is not mechanically sound mondo mi obede wang'ayo. Koro yuro ka en tol motudore ma ok en achiel no. Samoro ng'ate mano oninde tich oninde tich ma owinjore otim maber mar riembo ok pay attention malong'o. Koro yudo kokos e chen samoro kata in mani yonge ito to gachi rito maber ina late gachi tiyudo ka ng'ato nikech osefel mondo mi otim responsibility mare koro imbe onywandie e chandruogno. So yudo ka collateral damage kata gima no kowinjore yudori. So in brief gima wacho ni ka accident otimore in a chain of events. Mondo mi ogeng accident nyaka you break that chain of event. Chain of event no onyalo bedo broken e yo machalo nade. Katiyo kod ranyisi wang'apaya mano ma Kisumu kochomo Kakamega e roundabout ma Koptik kanyo. E kinde mano winjo kata kaka joneno wuoyo. Joneno wacho ni gache mathoth luarga kanyo kaluore koda kako ket roundabout makamano. Matinde ni kanyo nyalo wacho ni en design mar barabara. Ema kinde mathoth kelo accident makamano. Kanyo iseyo ng'a nikech ji ne wacho ni ma ok masira mokwongo motimore kanyo. Geche osebedo kaluar kanyo. Kanyo iseyo ng'a opere kapodan kuom. Erokamano ji wacho ni ogwang' iseyo to iseyo gweno iseyo. So adieri nitiere accidents ma seche moko biro due to design, road design. Kuom ranyisi kata kaka miwachono kawane Salga. Inyalo neno kane wan gi accidents ma sichini mang'eny to kane odhi okel barrier mopogo wang'ayore ni tiro kama dhi koni gi madhi kucha opogi koro kaka girom onge. At least there was a perpendicular reduction in accidents. Ma Kisumu bende kata kiwinjo gima winjo wacho audit osetim kendo be pod itimo sani. My colleagues bende nitiere kudo matin ni ing'iyo ni mostly design as a big contribution nikech ang'o en slope odhi piny to nitiere roundabout koro ing'iyo ni to is the embankment, is the elevation right nikech any roundabout nyaka bed gi elevation ma prevent toppling over kagari negotiate a corner mondo mi balance gik mwelo ni centripetal and centrifugal forces. Forces madwa tero gari yoko gimaduoge iye they must be, the road design must be in such a way ma forces gi balance makata ka ng'ato negotiate corner to oko olokre kucha kato duoga ng'owa iyeku but it balances makoro ng'ato nyalo negotiate corner. So the design of that road is being relooked at and our counterparts, it is a multi-agency team. Utiyo gi jomage kiwacho ni en multi-agencies. Jomage masechemo kutiyo godo. Maneno ni ung'iyo design mar dara. Mano wan gi Kenha, wan gi Kura, wan gi Kera, kech magi road agencies. But of course roads moko bende nitiere which are under KWS. Mano bende in case an accident happens, mago ing'iyo which road, mano en road mar under which agency. Or is it a county road? So in this case, there is a multi-agency that consists of NTSA, National Police Service, Kenha, and all that, county, all those agencies are looking at the redesign of that roundabout. Oteta neno ka iyieri ahinya koda gigo ma engineer Opere Nyaroyo wacho. In bende kaduoki etwak. Adiera wanyalo wacho ni design mano mar ndara, mano mar Kisumu kochomo Kakamega osebedo kakela jema kendo nitiere masiche mathoth ahinya mag apaya mosebedo katimore kono. Kata bedo ni Opere Nyaroya osewacho ni nyaka sani koro nitiere migepe mopogore mobiro kanyakla mar nono kaka inyalo losi ndarano mar mondo mi oduok piny masiche mag apaya. To ng'ani nyalo bedo ni ang'o matimore, nyalo bedo ni derepe matiyo gi apaya go masiche moko masira makama yudo pok ging'eyo ni kanyo siche moko masira timore ga kose ang'o matimore hie king'iye kaka jalony arita mar apaya. Yes, erokamano. Nitiere a number of things ma onyaka wang'i kanyo. Seche ma kaka gari mano yudo accident ne en gari mar school. Masa moro ok ong'iyo gi barabara no kata maybe barabara no pok otiyo godo mang'eny to seche mo inyiso ga kidhire private koni private departments
or private sector jo wegi geche nyiso ga drivers ni ya kapok iwuok itimo analysis or itimo research ing'iyo ni hotspots gin ga kanye to ibedo gi mane maindi ni kachopo Coptic kanya en ga hotspot en ga black spot en black spot oningo bena riembe speed maromo nade ka chopo Mayumayu oningo ang'eni kanya en black spot oningo bena riembe speed mane koro en jukumu mar driver kata supervisor mar driver mondo kaw responsibility mar timo research or analysis before the journey mamano yudo ka most of drivers oktimre nade oktim especially school bus drivers. There was a time when was also a program mar school bus road safety drivers nena program mane wadwa roll out country mzima mane wa engage NTSA to magi gin gik mane oningo beni watimore nade wa discuss gi drivers gi keche no adwa yudo kantiere failure moro principal nyisi niya ni chakra ndik driver no osekaw 6 years poko timne poko dhi any refresher course imagine en driver osekaw 6 years poko timo refresher course refresher course kabeto winjo beni timo bang thuolo maromo nango after 3 months oningo beni ngato a driver oningo beni dhi a refresher course kaka kibire private sectors kaka na wacho mokuongo ibo yudo ka companies man gi geche maon geche gitero drivers gi in timo refresher courses after every 3 months so that gibi ngeni oningo beni gibede well equipped gi traffic rules road safety anything vehicle maintenance inspections gibedo godo ewigi koro mano ne nyalo cause gima kamano mar ariyo adawuoyo wache kaka gari bedo designed kanyo ben gimoro moningo beni nyaka koro wangi as a country and this is something moningo beni wawuoye gi vehicle manufacturers kata vehicle fabricators kineno gari cha kaka nolwar makisumu chande kineno kaka gari cha nolwar bino kaka nobanore koro oweyi gi paro ni penjori to notiyo gi chumbe mage egere nikech macha gari matingo 33 people oningo beni tigere gi chumbe ma at least kata koyudo accident to ji nyalo konyore koro ka ben gi manyaka government ng'i mana maber chuth ni to seche ma geche gi loso gi industries kocha iloso gi chumbe mage koro mano is a responsibility to the vehicle fabricators or vehicle manufacturers yes that is 100% their responsibility na last time kana ntiere kana wacho gani masira mara paya en responsibility mar jite ochakore gi kama gari timuro nade ilose koya kanyo obiro ne driver kata obiro ne wuod gari ng'ama ng'iyo gari ni koya kanyo biro ne driver kamano ne nyaka ne ng'ama ochung' e bath barabara madwa mana cross barabara that is your responsibility erokamano Opere Nyaroya kia ka wechego mago mag design mar gari kata gigo miloso godo gari bende un kaka NTSA ujanona inyi nyaka ka achiel kuom gigo mag neno ni jopiny kata jo Kenya uritore nyamburko uritore apini kata yo makare to kwang'iyo wechego mag mano inspection mag geche kata wanyala inspection mar geche kata bedo ni wacho ni en percentage matin ahinya mano mar nyamburko mayudo siche moko ma siche mag apaya wanyalo wacho ni percentage matin ahinya wanyalo wacho ni siche moko okelni siche moko ni obiro kalore ni gari makamano nokodhi inspection kata kamano ikinde ma unono geche makamagi bende ng'iyo gi mar neno ni siche moko kata chuma ma olos gi godo bedo mano makare oko bedo mano ma akena wach ni nyalo banjore piyo erokamano king'iyo wan gi gimoluongo ni National Road Safety Action Plan mano bedo launch dwe mar ang'wen higa mokadho gi president. A National Road Safety Action Plan onyiso okenge ma sirikal oketo mondo mi one ni masiche matimore apaya magwa odok piny kuom quinquennial period e higni 5 ma chakre higa mokadho nyaka higa 2029. Aya kuom king'iyo mano bende koriwore kod mano wan gi gik mwaluongo ni pillars yani sirni mag safety on roads
Achiel kuomgi wan gi gima waluongo ni safer roads. Safer roads emoting'o kanye emergencies matini jok maloso wang'a yore nyaka los wang'a yore mabecho. Mabecho ni nade? Wang'a yo nyalo bedo maber to king'iyo bath wang'a yo bugo mantiere lich makata ka gari okier mana matin waluongo ni it is unforgiving. Matin ni safer roads nyaka bedi ma forgiving matin ni kata ka ng'ikruok moro timore to severity kata inyruok dok piny. Matin ok obed bugo ma kata ka gari onyumore to kendo mane mamedo hinyo joma moko. Mano safer roads. It is a pillar in road safety. Aya nitiere pillar miluongo ni safer vehicles. Koro kaka an as engineer Pere nyaro akipenja ni what is my contribution on safety on roads? My contribution is to ensure safer vehicles because I'm in charge head of vehicle inspection. So my contribution and ng'iyo vessels maringe wang'a yorwagi, how safe are they? Inspection is to ensure nyaka nyisni gechegi gibecho mechanically and environmental matinio okagigola yiro moma bende lich. So e penjo mopenjo no ni design of vehicles ni man bende nyaka ng'i adieri mano is very right. Bank accident notimore in Tulele around 2013-2014 sirikal no kelo no biro gi standards mwaluongo ni KS 372. Inyalo google ng'ama winja inyalo timo ne googling KS matin Kenya standard. Kenya Bureau of Standards amaloso standards through multi-agency groups biro tiloso standard. Nikech nofwenyo niya geche kaka buses, public service vehicles, especially buses nigero thurwa ka mane onge any guidance. Koro ka gari nolwar kata obedo mane accident moro mana matin tiyudo ka the body shear ong'injore obanore ma debe ni nogere gi standard maber tinya yudo ka ngima jomoko obedo protected. Omiyo from May 21st 2017 Lefario kod apar gabiro from May 21st standard miluongo ni KS 372 came into effect. Standard ni enemo guide kakigero public service buses Kenya ka nobedo revised 2019 masani motiyo gi ni KS 372 2019. Koro enemo guide ni gari kigero to nyaka ng'i ni chuma mane mitiyogo, welding type mane mitiyogo. Masani itiyo gi miluongo ni automotive steel. Ere pogruok ne gi steels mamoko. Pogruok ne niya en onyalo absorb stresses makata ka gari olwar to ok otimruok nade ok ng'injre kata banre kamano. Mano koro sani on answering him adieri from 2017 watiyo gi automotive steel the building of buses. Aya kati bed bageche mag sikul bed buses makawaida king'iyo kata mna seats, the width of the seats from that time chon inyalo finyi inyalo di to sani it specifies standard the minimum width of a seat and 40 centimeter. Leg rest o specify 660 mondo mikiki diri ahinya kata ng'ama bor to be ni ok di ahinya makilor timanyo mana ng'ama ruai. Aya oketo kata gimiluongo ni priority seats. Ibiro neno geche moko nitiere seats madongo kaka makata ka the elderly kata jok mayach gin gi priority seats. Yes, seat belts. You can get 3-point seat belts. Seats, Mabu driver seats are open. Nigi 3-point. Aya ke kau geche mwelungo ni matatugi. Mabiro kosa ger welungo ni monocoque. Nitiere sane requirement nyaki ket gi mwelungo ni anti-roll bar. Initiere chuma moro miketo chien gi chuma moro iketo tok driver. Embe in automotive steel it is called anti-roll bar or anti-roll cage. Nikech ang'o mondo kata ka gari ni olwar to koro kik body timruok nade finy banre mondo tiek ji. Gari manotimore ajali manotimore Kisumu. Gari cha noko get in accordance to that standard. Nikech ang'o no gere kapok standard ni came into effect. Gari cha no gere around 2009. The standard came into effect in 2017. NTSA not in inspection? Yes, it was inspected, but
no kogere in accordance to that standard. Standard came into effect in 2017. To gari ni no gere 209. Kori ngeni okinyala apply standard backwards. No koro mane kama pogruok nitie. Ma no gere not in accordance to that standard. Ma the standard came way like 10 years, nearly 10 years. Kagari cha no se tumurok nade. No se gere. But from 2017 buses magero Kenya ka igero in accordance to the standard makata ko lower to severity of the pain. Kagin matatu jo geche biro wacho ni sani kitero matatu ma chakre 2023 kaen van tidwa kete matatu nyaki keta anti-roll bar nyaki yud certification kore kinyalo keto gachine wangayo. Ntie gimida medo tieto. Mdado mana pinjo nito okay. Waseyudo ni kaka gari mano yudo accident nene gari mane okaw 2009 to the law ma senior wacho ni came into effect 2019 to be unyalo bedo gi program moro ma unyalo golo gechego e barabara so that kick gimed cause accidents because you're saying they are unroadworthy vehicles. Okay, wanyalo choni is unsafe. Yeah, they're unsafe. They're unsafe. Korere ka kinyal gol ge barabara mondo kikocha kwa yuda ngoa accidents mangeny ka ginene gikos to. Erokamano nikech ngene chiko okitigo kadhi chien but nikech ka koro watiyo gi ngima the standard envisages requires mamano we have already started implementing phase wise and we are going to intensify it wadhi kete ni nitiere geche adieri manoger ka ok luwore gi standard ni koro magi tikonyo nango nikech adieri gidil gi ngima mag ji wan ni mwalungo ni revalidation kata walungo ni geche gi koro wa encourage wuonegi ni gari ni kata kubiro to wako ni gachini to koro mjuri tere kum bodybuilder mondo miongi gi miluongo ni structural integrity nikech nigere chona dieri gari kata ka nigero wawuondre ne 2010 kum ranyisi mano higa paga beach ka en gari maringo change osebede kata in bangi ga par ichuni ni nyaki kaw passport manyien Kenya ka ikechango morphologically facial wise isebedo gi change bangi ga par isebedo gi lokruok mopogore emomiyo kata serikal wani nyaki kaw passport manyien yeah koro ken gari moseringo kata higa par ga beach toringo pelo di ukinyi uri chien do ngeni lokruok osebede so what we are doing machiek ni wako no won gechego ka geche mosebedo kamano kaber duoke mondiger body manyien samoro chassis pon ngima the law ketimwa odio cheke mondo lek ongi kan walungo ni miloni o gi certain structural integrity nikech bangi ga paga beach kata par mano gari ma ose tiyo seneno siku mangeny koro ka gimo advice mabende chik no wadhi kete ene process mondo mi ukete ni demand ni geche machalo kamano odwok gi mondo losnegi body manyien in accordance now to the safety standards which are there. Otiato ka adukietua kapok wadhi yoyo mokwongo kiny makawuono bende nitiere chike mago mag ritruok apaya maseche moko kama piny Kenya ochopeni ma pinje maoko tiyo godo ma piny Kenya ber ka somo rieko makamago mar mondo mi wating malo ritruok magwa e apeyni mapacho kae waduoka ne piny masiche mag apaya. Yes, Joyce, agoero kamano kendo. Na neno chik moro jo UK tiyo godo tapani gin achiel kuom gik ma kokel Kenya ka to nyalo konyowa. Kineno trucks mag UK kaka ogergi tok truck nitiere screen maduong the entire tok truck nitiere gi screen ni nyiso ngama gari maya chien otango ne mbele kaka mbele chalo koro kapoko overtake tong'iyo screen ong'iyo ni mbele ler koso kotime nade oko ler ma konyo mostly okonyo ga gi overtaking kapok overtake gari nyawadu man mbele ikuongi seng'iyo ni mbele kacha chal nade kidwa overtake calculate distance mar gari maya mbele cha gima gin kakidwa timori nade idwa overtake
king'io most of accidents matimore sana sana gi private vehicles e pinywa ka gin reckless overtaking. Ok ging'e ni mbele chalo nade, and then gimoro be apani watimo moko ber ka ng'ato ineno ka in gari ma in driver in gi gari mbele to ng'ato dwa overtake tineno mbele kaka mbele chalo, ang'o ma moni miye signal? Wakonyre uru e barabara, mi ng'ani signal nyise ni mbele ok ber. Ne diere moko na yudo accident gi apiko, noting'o apiko gi kijana moro, to ne nitiere pikni ariyo mane luwo bang'wa, to apiko mane chien mogik ne biro gi speed, ne dwa overtake, to wan nwadwa go kona mondo watimre nade, wayae barabara wadonj e gweng'. To ng'ama ne nitiere immediate person mane bang'wa okwere ni bana gimidhi bono ok timre nade, ok dhi nyalore. To keta wich matek. Nochwadowa ma en notur didek. Wato ago ni Nyasaye erokamano ni wan kata ng'ama noting'a nokotimore nade, nokotuo. Koro konyruok ailano, kiseneno ka ng'ato dwa timo gimoro mok ber, tin mbele, give a warning. Yes, mondo wakony ng'ama ni mbele kata wakony jok maya mbele kocha ndi. Wakonyre uru e barabara, mano dhi konyowa. Opiri nyaro overspeeding e achiel kuom midhiero makelo masiche mag apaya, nikech kata masira manotimore manomiyo ji 8 wito ngimagi e gwenge mag Korompoi, kaunti ma Kajiado, en kalure kod lori mane ringo e ng'we airititi kata ne overspeed manotuomo nyamburko manoting'o jowuoth, kendo kata mane nitiere kod ji e iye momiyo jogo wito ngimagi. Overspeeding niere kaka wanyalo tieke e apeyni magwa mapacho kae. Ang'o minyalo tema mar mondo mi gari mora mora ko overspeed seche moko ondamo mikaone bedo mager maka driver paro ni mano e kum mimiyo ng'ato, to odhi e speed moro mane piny mok nyal cause that impact, nikech adira kata gari ka overspeed impact mare bedo maduong' ahinya makata kit kaka gari no banjore obedo ga marach ahinya. En adieri ni ng'we airititi bende makelo midhiero maduong' ahinya e masichni mag apaya manogo Kenya ka. Ni accident biro timore, lakini kotimore speed mapiny, pogruok nitiere ka en gi speed mamalo. Achiel kuom mikakati ma sirikal osetimo ma bende wa enforce, ma bende waseketo en gimlo ni speed limiters. Ni public service vehicles gi commercial vehicles. Commercial vehicle ma en ton adek, 30-48 kilograms, mateni en ton adek. Sorry. Gi public service vehicles mating'o ji 7 nyaka bed kod speed governance. Ma en gima watimo mondo mi wang'ukie ng'we airititini. To kanye ma podi yudo ka chandruok nitie, ke jomoko ka gisedhi to gichako gi tampa, to waketo chik matek makwa kaka mano no, wadwa ng'iyo data ni to gari ni ne ringe speed mane, kendo kwa yudo kano kaka ng'we airititi no ikawo ne atua, kata ka en drive obedo suspended moko chako riembi kuom kinde malach. So yo mane mwatiyogo mondo mi wageng' ng'we airititi e wang'a yorewa, watiyo kod gima luongo speed governance nitie, mwaketo ma en requirement nyaka iketie gachi commercial and public service vehicles mondo mi ji oriembi. Another thing, nitiere road signages. Adieri kaka wadwa ni wacho, kidhi e driving school nitiere gik mikoni niya, kata obed mana wang'a yo moyieni niya, riembi kilomita 100 per hour. To kochopo centers machalo market centers, schools, to kilomita idwaro ni duoke 40-50, idwoke piny, nikech kuondego are highly populated. Nyaka idwok speed piny. Koro magi kata kiweyo mana speed governor, magi gik mar automatic ma jo riembo nyaka ng'e ni kama chopeni speed limit en adi. Koro kiriembo kaka gari manyocho tuomo ina coach cha, iriembo arido mar mayu, ok inyal riembo hata ideally ok inyal riembo kilomita 70 per hour. Machen mana kamilakie ilak mana kong'ongruok, idhi mana mos, to kikete ng'we airititi to kata obed mana ni ibiro kelo chandruok nikech nitiere bends bende. So e machiek
ma kwayo road users nikech road users oting'o jatielo, oting'o jandiga, oting'o ja mkokoteni, oting'o jadhiang' ma ywaye gi gimoro. Waduto te wan kod responsibility mar ng'eyo niya section mantiere mar yoni ang'o mowinjore otimre. Kijariembo ng'e ni section no oyie maximum speed en adi. Kichopo e centers to speed piny kaluwore gi kaka owinjore. Kwatimo mano and we be obedient e luwo traffic rules, mano wabiro geng'o masiche ma necessary. Ng'eni seche moko wamiyo ji tho kapo kinde gi pok nochopo. Ji jawacho niya Nyasaye ong'eyo, Nyasaye to ong'eyo adieri, to ok ni Nyasaye manochano chieng'no ne mibiro tho. Nitiere thoge moko maseche moko wakelo kapok kinde mane Nyasaye oketo be ochopo. So waduto wabeduru jok maluwo traffic rules. Ka en speed wariemb kata mana jo geche mag wegi private vehicles ma ok dwar speed governor gin bende manyaka ging'i rules nikech accidents mang'eny wuok kuom gi nikech en ong'e ni ok odhi inspection nikech pok wachako negi koro riemba. Wang'i speed limits, road signages, kaeto kwaluoro mago to wabiro geng'o masiche mapaya gi percentage mamalo. Atoka pod wantiere mana kaka nderni magwa nitiere. Adira Otiato ang'eni gino machielo mabende kelo masiche magapaya wanyalo wacho ni en poor lane discipline. Nikech yudo ni nitiere apeyni moko adira kit kaka kata atpaya no bedo marked. Seche moko ng'ato kuwinjo be ni overtake kanyo. Tiyudo ni jo derepe moko wigi tek. En koneno ni ndara ler to dhi adhiya to seche moko kia gimari mbele. Ere kaka derepe matiyo koda peyni magwa inyalo puonj mar mondo mi gi maintain lane discipline. Kata kamano makna parono gi kanyi ng'isa ni wakaw yoyo madundo Mbakaoromo Ajwang' med chwalo ote magi abo bedo kasomo gi e kinde modhi mbele ko twak marwa kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Competition ng'eny nikech iyudo ka kata mana ot mani igero kama deny minyalo paro ni nyalo dhi dwaro tich, tiyudo ka muhindi bo biro dwaro tich kanyo, seche moko ja China bo biro kanyo. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.
Pamela totinya joyala nyore mu baby om kabudho. Dola Kabari, Woda Diambo. Mama na iluongo na Diambo, nyar pedo kalwodo. Koro adongo kadana. Baba na gi mama na ne jo pogre kawatimo. Chunja kwaya kendo jabenga mahumbelach. Baba na ochako puonja thum 96. Ei gwenge masakwa bondo, wagoyo mbaka kod Dola Kabari, mayaonwa chunye ei wuodhe mar thum kod familia mare. Gimomiyo anachak ni band ni orchestra super haki. Nikech nadai haki na, to noriemba kadai haki na. Ng'e jothumbewa, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi, kasto wanwoye ngeso saa 5 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni kendo nyakwara mugia Joan kendo erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak mar chenro mar Mbakaoromo kama twak otudore kod masira mag apaya. Gin yore mage minyalo ti godo e duoko piny kata e tieko masiche mag apaya mosebedo kwaneno ka thoth ahinya e pacho ka mosemiyo jo Kenya mathoth ngimagi ong'adore nus kendo apoya nono kokale masiche mag apaya. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Wela Rio Godfrey Otiato jalony arita mar apaya kaachiel kod engineer Opere Nyaroya mano jalup director no geche ka NTSA. Kapok ne wadhi yweyo Otiato nitiere paro mang'ise ni makna wechego mago mag poor lane discipline kaachiel kod dangerously overtaking. Inyalo tiek wechego e yo machalo nade. Ka wang'eyo ni wechego mag poor lane piny moko beda marked maber to ja Kenya ok dwa ng'iyo mago makare. Erokamano Joyce. Waluonge ni Mr. Yellow Line. It is a must for every driver outside there. And a must. Mane momiyo bedo marked. Kapok i overtake, ikuongi ng'iyo ni mbele chalo nade. Koro Mr. Yellow Line to is a must. Jo drivers magwa mag Kenya sana sana mag matatu. Ei town ka sana sana e Nairobi ka. Iyudo ka chik ni ok ging'iyo ahinya. To kaendi wadwa kwaye sirikal sana sana NTSA gi traffic police mondo gikonywa ane ka. Keche last week ka dineno ni nitiere gari moro en mar achiel kuom jok madongo e Kenya ka. No make en social media, no make gi kamera. En social media. Ko otan kamoko ningo beno timore nade? Otan e Thika Road. Otan kamoko ningo beno kotimore nade? Okoningo beno otan. Ogo kona. To kanyo onge mark mar manyiso ng'ato ni inyalo go kona. And they don't care. Kendo odhi maber. The same gari okotieko 1 week ogweyo japiko Jogo Road. To pod ene barabara. Onge action mosekaw ne kata chiel. Koro law enforcement and slow or it is lacking or jok matimo law enforcement boluoro wegi geche jog geche monyalo wacho ni gin hukahu e pachoka. Exactly. Gin hukahu keche let me tell you, a matatu industry sana sana Kenya ka, especially Nairobi,
jok ma o invest ahinya gin joka hu ma okinyal wacho gi walungo gi ni untouchables okinyal give a take e barabara kaka gidwaro ginyalo timo anything, any nasty thing ko e barabara to traffic police kaka manot manen thika traffic police was there and you can clearly see ni traffic police oneno gimotimo oneno is terrified gimonyalo timo onge koro wakwayo traffic police to wakwayo NTSA please intervene e wachni intervene kabisa mondo wakonyre jobed lane disciplined ka en mlolongo jomako koda jamo makore mana maromo nade maka mlolongo no kech onge ngama special moloyo jomoko kani dwa chopo haraka ni chako wuoth chon ok ni biro inconvenience je barabara kikosa accidents nikech idwa overtake kaka idwaro koro lane disciplines Mr. Yellow Line is a must yes opiri nyaro mano bende ma omiya bedo gi paro machielo adira kwang'eyo kata e pinje maoko wechego mago maga ketho chike maga paya ringo ng'we irititi inoga ka kinde mathoth ng'ato ko ketho chike maga paya to nitiere bill ma ikelo ne kata ng'ato e dhode piny Kenya bende nyalo chopo kanyo mar mondo mi kata masiche maga paya mitimo kod mabiro kalure kod ng'we irititi mabiro kotudore kod koso bedo discipline kata koso bedo gi lane discipline kachiel kod seche moko kata overtaking e yo ma ok ni kare wadwok piny bende piny Kenya nyalo chopo e kiwango mag pinje mamoko ma ng'ato kokoso kata kisedhi to nitiere mana ka kibomaki nyaka kate dhodi kacha mar mondo mi gik mwanyalo tieko ngima minyalo resi kokale masiche maga paya waneka masiche gi orumo erokamano aparo ni kwa wuoyo kuom discipline kata luor ma translates to everything ma behavior gimara mara ma wawacho cha ni kata an bende agombo ma ngata penjo ni to bo bro chope okang ma en sa boru tieno ti chopo e intersection mar wangayo to en traffic light and red to nge ngata ma tie ti chung manyako lokre be bro chopo e stage no ma onge ngama neni tendi sa boru tieno kata biro tieno onge gari mora ti chung nikech traffic light owacho red nikech thuro kato mano gima ma yore ahinya kidhi Ngong Road ka kata kidwa donjo kanisa ka chiemo podh kwa yudo accident en tan marwa mar dhi to matatu amalo kucha bendo odwa okadho so mane discipline number 1 ma kata kubedo ni en sadi to nikech traffic light osewacho red tichung so in this discipline bende wan kaka jo Kenya what can we do of course nitiere mikakati moseketi mwaluongo kata ni point demerit system king'iyo the new speed king'iyo the new digital DL driving license mago gina tuwa ma oseketi in place ma wadhi mwabiro chope matini kitimo makosa point ni dhi mana piny iteri mana piny odhi mana piny kochope kiwango moro tibedo suspended idok e school to fine bende ibedo fined ma serious ma king'iyo fine migoyi nikech ni over speed tiwacho ni oyo wawe ringi e speed mowinjore timruok nade obedie gik machalo initiatives machalo instant fines mago the government is already we are working mondo mi gibed actualized nitiere ndalo mano tem gi chien kucha to there were hitches here and there tidwa ni gibed refined maber makoro kata ko maki kuom ranyisi omaki Bomet ni dhi Mombasa omaki ni over speed ibedo fined instantly then ibedo want ni koro make sure ni obey the speed limit nikech one thing which has been found ni samoro maki kata Bomet tidhi Mombasa omaki Tuesday tikoni ni duoge court Bomet Thursday koro igo machiemo ni igo tamsi ni to dang na duogi dogi kore ma wach mono tichene we agol gimo matin mondo wach no timruok nade owe so issues kata strategies machalo instant fine point demerit system mago are already in place are going to be actualized
very soon mondo mi bed gi discipline mondo mi ogeng'i weche ma kata soya mag wang'ayo gini mondo mi waduok masiche mag apaya piny. Thank you. Oteto ka duoki twaka e kinde mwadhi mbele weche go mago manyalo wacho ni gin mag road safety awareness. Ere kaka wanyalo balance road safety awareness kod seche moko keto chike magera mag apaya mar mondo mi oloka ne kit derepe manitiere e apeyni magwa. Kar road safety awareness ka en gima sirikal kata NTSA oningo beni obed kanyakla gi all stakeholders to gibiro gi road safety awareness ma inyal tim publicly, inyal tim gi bus stops, inyal tim gi parks kaka mantiere inyal luong ji on a weekend ilongo drivers to gitimore nade ipuonjo gi on the road safety gima ginyalo timo. Koro en gima aparo ni NTSA oningo beni okel stakeholders together. Both private sectors, the government should come together. En gima wanyalo weyo ne jo NTSA kende kata gima wanyalo weyo ne traffic police kende. En gima nyaka wan kaka the private sector wan bende nyaka wabi kanyakla wariwre kodgi mondo watim. To kwa timo ma tibo yudo ni gima kata ngato oningo beni ng'eyo to kopuonje kata koparne to nyise ni gima kama oningo beni timo kama. To kata kene barabara to nyalo paro gichana yudo no puonja go ni time kama. Koro oningo beni ati gik moko kaka gik moko kaka yellow line, yes, lane discipline, gin gik moko mako parne ngato gin seche moko gina negligence. Ma ko parni keche kata mumo wacho ni parne guru kata gitimore nade kata ging'eyo ma Petro mokuonga chiel osapa parariyo. Yes, koro ko parni tiyudo ka in kode mind ni sate to ko we mi nindo kata mana 6 months poko parni godo yot mondo mi gino timre nade o affect barabara. Kaito nitiere gik moko kaka health issues mag driver nyaka gin gik makanyaka wawuoye keche samoro yudo ka health condition mar driver okoyiene mondo timre nade oriembi. Tiyudo ka ng'ani nitiere behind the wheels yot mondo timre nade okos masira e wang'ayo. Gik moko kaka stress, ngeni stress joka matin but most of accidents timore mana nikech stress. Ng'ato paro kaka ne life obedo frustrated kata ng'ato paro kaka manager mare no frustrated kata kaka supervisor mare no frustrated okelo paro opare ang'o okelo opare barabara ka gin gik mako ogeng tiyudo ka wadhi reduce the number of accidents matimore e Kenya ka. Mar adek issue of actually distraction driving. Iriembo simu yuak isema kusimu. And I always say ni kanga turiembo okoningo beni mako simu kata ne na agent maro monade koningo beni kochun nyaki make then go off the road. Chungari imak simu tok ni ine gari ineno ka gin town kai ene gari to timore nade ogo simu. Koro iwacho ndo ng'at ere kako dwa concentrate simu to dwa concentrate barabara gi geche mabiro kata madwa overtake kata joma cross. Ere kako dwa odwa multitask all this tene barabara. Dong jomoko wacho ga ni seche moko gi connect bluetooth e simbe e gari kanyo koro nyalo wuoya moko keto kata simu e ite kama. Fine. Ibro connect. Koro watim kama. Imako simu gi bluetooth. Isicha kuwuoyo conversation. To news ng'amogo ni simu do nyisi ni ing'e gima timore. Iwito mamau. Tell me nika ng'ano poko mi shock. Dongo se mi shock. Shock osegoi kanyo. Shock osegoi ma yot mondo mi because accident ne ng'ama luwo bangi. Kata ka ne ng'ato dwa cross barabara to noningo beni slow down. Ing'eni pachok dhi biro ni ng'ato ne cross barabara. Ipo mana ni sitimori nade? Isegwe. Koro kato bedo mana ni gi connect bluetooth. Ni idwa mako simu gi bluetooth iwuoye gari. Anto I don't agree with it. Yes. Koro destructive driving gin gik moko maka wapunjo drivers to biyudo ka nigi bro reduce the number of accidents matimore e piny ka.
Wechego mago mag diny mag apeyni bende moko kuom gigo ma opere nyaroya nyaka sani osebed kiwacho ni masiche moko timore kalure ni king'iyo kata ndara makamano moko diny makata kaka nyamburko kalre nyalo bedo matek ahinya mano to winjo be ni inone yo machalo nang'o mar mondo mi gik minyalo ogeng' otim mar mondo mi accidents odok piny. Thank you. Kapok aduoko penjo no yie mondo amed gimoro kuom enforcement ma wadwa wacho ma okwayo NTSA gi National Police Service mondo ensure ni okonyo. Adieri mano is very critical and not only gi National Police Service even other stakeholders. And adieri ma gima watimo we are engaging a lot gi kata matatu owners. Last year we carry out even clinic during the customer service week and even gikata sani mago gik mwatimo kendo anyalo encourage kata jowa kata bed mana circles mag jo boda boda kata circles mag jo matatu kata bed Kisumu bed Siaya bed Migori bed Homa Bay one regional offices walk to our regional offices you can ask unyalo kaka ujo sako kudwa no timnu sensitization mondo mi ubio timnu e puonj ne drivers so timne gi refresher joge wabiro timo malongo to kata kudwaro ni gechi umane sako uno o timnu clinic we can organize kata on a weekend titero gechi ugo to inspectors ng'iyo our inspectors I will generally gladly tell them ni chieng makama wa organize kata kaen sabato jok mok dhi sabato kata kaen jumapili jok mok dhi jo jumapili to kel gechego mondo ng'inu gi free clinic mana kaka timo medical camp mondo wakoni gachini taya ni orumo gima kama rach kata kapok ikelo gachini inspection they lost gini so akwayo joturwa mondo wakaw opportunities gi wakaw advantages gi mondo mi gino bed one regional office Kisumu one regional office Kisii though one gi plans ni to extend also to Homa Bay gimi gori mondo be wabed gi offices kuondego mondo mi joge wabed services closer. On issues, Koromano, those are things we are doing jointly, and I would like to appeal to Joge Wabendo Cow advantages. Mondo mi wambe wa youth services go. Free clinics to the circles, Joboda Boda, Mondo bi youth sensitization, sechimoko bi wabiro category reflectors, helmets, Mondo mi bendi bedu distributed, Mondo one bendi we enjoy those benefits as we also protect the lives of our people. Now, on the issue of infrastructure, Marnaro roads. Adwa ni make gikanyo. Okay. Make on infrastructure Marnaro roads no. Adwa dhia chiel kachiel e county ma Homa Bay. Watudre ko Jafombo Marwa Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay. Oyaure Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay wange ni romo mano mara loch gwenge dhi mbele county ma Homa Bay. Kinyal mana ngiso ani odiochieng' makawuono tang'o matimore kuro e kinde ma tend loch gwenge duto 47 ochokore e county ma Homa Bay romo margi ma higani abich. Erokamano Joyce odiochieng' makawuono en odiochieng' mar ariyo mar romo mar loch mar kor gwenge dhi nyime e lap tuke e skul sekondar ma Homa Bay kandi bang' ka ne oyaw ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro kendo odiochieng' makawuono ogai mar ODM Raila Odinga ema biro bedo wendo modhial e romo makawuono kendo biro golo twak mare kalure kod okenge ma loch mar kor gwenge osego nyaka ne chake sama koro ingo igino 9 ka iloso romo mar loch mar kor gwenge mopore kod mano Sharon Joyce ni ogai mar ODM Raila Odinga biro donjo ka gimoro saa 8 mobiro golo twak mare gigo ko moneno onego bene timo mar medo bero telo mar loch mar kor gwenge ka gi sani gima dhi nyime en nitiere rombe mopogore opogore madhi nyime tents mopogore mang'iyo weche mag dongruok ma county government kata loch mar kor gwenge onego bene chwalo mar konyo bero ngima jopiny ka achiel kod moko kuom chandruoge kata midhiero moko ma jopiny osebiro kaneno e loch mar kor gwenge nyaka ne chake ka nitie twak madhi nyime opogore ma idhiro kod sirikande ma county ka achiel kod riwruoge moko mag piny owacho kod mag piny owacho ma ochokore kendo dhi nyime kod twak mopogore machalo twak e weche mag sekta mar thieth twak mamulo weche mag pur kod pith mano ero mamulo lokruok mar kor lwasi ka achiel kod migepe mopogore ma ahinya to sirikande ma county osebiro ka kedogo mar neno ni jopiny oyudo ber kaluwore kod loch mar kor gwenge ma osebiro ka dhi nyime pacho kaendi bende mopogore kod mano governors mopogore bende otelo chenro ma kamano ka gigolo twak margi ka ginyiso moko
kuom gigo eko ma counties magi osebedo ka timo mar konyo e bero ngima jopiny. Joyce, bende ma en thuolo ma counties mopogore keto e lela gigo eko mag dongruok kata chenro mag dongruok mopogore magitimo, kendo nitie booths maromo 47 mag tend loch kor gwenge kata county governments 47 ka riwruoge mag ji giwegi bende oketo gigo eko magitimo e sectors mopogore magisebedo ka gijolo go tend counties mondo mi chenro mag dongruok odhi nyime e yo mowinjore. Gisani an kod moko kuom jogo eko manitie sectors kata riwruoge moko mag piny owacho ma bende oketo gigo eko magitimo e kor gwenge, ahinya to mago eko matiyo e county ma Homa Bay kaendi, manyiso moko kuom gigo eko magitimo ka gitiyo machiegni kod sirikand county mar konyo e bero ngima jopiny e county ma Homa Bay kaendi. Kabiro chako kodi in achiel kuom jogo eko masani koro keto kuondegi ma ginyiso gigo magitimo. Riwruok mar yien ang'oto, riwruok mar kor gwenge masani kodhi nyime, romo masani kodhi nyime niendi, bende no ka onyalo konyo nyagole mar neno ni jopiny oyudo ber kaluwore kod loch mar kor gwenge. Erokamano Ali, nyinga en Mary Ochieng, awuok e migawo mok mar piny owacho mar Child Fund. Child Fund tiyo e counties 26 kuom 47, kendo e romo ma kawuono ni wan gi mor nikech wantiere kod jowa ma watiyo godo e kuonde mopogore opogore. Wantiere gi buthwa ma wanyiso e gigo ma watimo e counties wago eko kaluwore kod bero ngima mar nyithindo e yore mag yudo chiemo, e yore mag promoting dongo mar nyithindo, e yore mopogore opogore kod arita mar nyithindo. Odiochieng' mar ariyo kawuono kaka Child Fund wariwore kod riwruoge mamoko e Lake Region Economic Block mondo wabed kod side event ma wadhi poro e weche mathoth kaluwore kod gigo ma watimo e yore mar nurturing care for ECD. Wantiere kod Governor marwa mochung'nwa kaka jakom mar LREB, Governor Professor Nyong'o, ema dhi telonwa e budhono endo, kendo waluwore kode kod jomoko mopogore opogore mogwel maluwore gi yore ma watiyo. Wantiere gi riwruoge mopogore opogore bende kaka riwruok mar CRS, riwruok mar ADS, riwruok mar I Choose Investing in Children and Their Societies, riwruok mar KMET to kod mamoko. Kanyo wadhi poro weche mang'eny kaluwore gi okenge mwasegoyo e weche mag dongruok mag nyithindo matindo, kaka watiyo gi sirikende mag piny owacho mondo mi ok med keto resources e ECD. Kendo welo ji duto e tent number 11. Iwacho Mary kapok awedhe, wacho ni utiyo chini counties moingo 26 to kaka ung'iyo weche ma nyithindo, chenro mar somo mar ECD kata chenro mar somo mar nyithindo matindo en gino eno mantie lwet county governments. Bende aneno ka sirikande mag counties mutiye keto misingi makare kata keto mise makare maneno ni jopuonjre mag ECD obedo kod lwasi makare king'iyo classrooms magisome kod gigo eko manyalo giyud dongruok makare kinde magidhi nyime kod chenro mag somo, nikech osebedo ni nitiere skunde mathoth kata counties mathoth mapok oketo maino e bero classrooms mag jopuonjre mag ECD e counties magi. Erokamano Ali, anyalo wacho ni nyaka ne chak loch mar kor gwenge gik mang'eny osetimore e bero alwasi ma nyithindo matindo somoe, to kata kamano pok wachopo kare kuma onego wachopie, kech wayudo ka kuonde moko pod nitiere counties mogero agera klase to jopuonje pod tin, pod nitiere counties maonge gi classes moromo, pod nitiere counties maonge kod jopuonje moromo, maonge kod gige tugo moromo ma konyo somo mar nyithindo. But wago erokamano ne counties nikech nitiere dongruok, nitie atua ma wasegoyo e yore mopogore opogore, kata kamano pod wantie gi thuolo mar medo timo mang'eny. Erokamano ahinya. Bende ka endi Joyce ka kod achiel kuom jogo eko makelo ratiro mag oganda e county ma Homa Bay kani, ma bende gin achiel kuom jogo eko makoro riwore kod sirikande mag county ka ging'iyo okenge ma sirikande mag county osegoyo e jiwo dongruok ne jopiny kaachiel kod neno ni chenro mag dongruok ochop makare ne jopiny e counties mopogore. Jafeth Ojeje en achiel kuom jogo mosebedo ka kelo ratiro mar oganda. Bende aneno ka sirikande mag county oseketo lwasi makare mar neno ni ratiro mar jopiny obedo makare, to gin migawo mane ma un go mar neno ni dongruok makare ochopo ne jopiny maonge mibadhi, kaka waneno ka jatend piny Kenya loso e wach mibadhi ma okoni thiro dongruok e sirikande mag county. Ano alia wamor mar chopo kae to kapok aduoko penjo gi daher mar kone jopiny to molo jo oganda jo Homa Bay kata oganda e piny mangima ni thororo mar loch gwenge montiego Devolution Conference montiego en gima teno kod japiny. En thororo mare en ni wabed gi pok makare,
wariw oganda e weche mek dongruok to kendo ng'iyo ni to dongruok dhi kod ratich dhano man equity, inclusiveness kod social justice. Koro mae odiochieng' mokwongo ma nyasi aina ni oteno wechege kod dhano. Ing'eni nyasi mosebedo kokalo mek Devolution conference osebedo ka wuoye mana weche madongo, weche mek manyonge, to kosebedo koteno weche mek dhano, weche mek devolution. Koro gisani wadwa ng'iyo ni to ere kaka dhano osebedo kinywando pache e weche mek dongruok, to ere kaka wadwa ng'iyo ni to be dhano iketo gi kamoro monego bed ni gibede kaluwore gi ratechgi. To kwang'iyo sani king'iyo thoro mek weche manyoro nen weche mek mibadhi, to ineno ka iwacho imiyo kenge moko kaka chiel monego kaka onego gore kod mibadhi. To watemo wacho ni mibadhi ok nyal gorigo kapok inywako jopiny e weche mek dongruok. Nyaka nywak jopiny e weche mek dongruok eka japiny bede yie kaka onyalo gore gi mibadhi. To waneno ka iwacho ni sani waket counties mondo tim gigege e yo moro ma ayanga mondo japiny oneni kare ebe nitie iye kanyo ero. Erokamano ahinya Joyce. Mano ne moko kuom jogo eko masani koro onywako e romo masani kodhi nyime alap tuke ma skul sekondar ma Homa Bay kaendi ka sani endi chenro mopogore opogore dhi nyime ka ng'iyo gigo eko ma sirikande ma kaunti nyalo timo mar konyo e beno ngima jopiny, ka warito twak ma ibiro gol kod ogai mar ODM Raila Odinga mabiro golo twak mare ayanga sa 8 modiochieng' kawuono e odiochieng' mar ariyo mar loch mar kor gwenge masani kodhi nyime romo mar loch mar kor gwenge madhi nyime Homa Bay ka odiochieng' makiny ni romo ma kama ibiro loro ayanga kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ma biro golo twak mare ka oloro go ayanga romo ma kama ndi mosebiro ka dhi nyime chakre wuok tich juma nindi kendo oseketo kaunti ma Homa Bay obedo madich mokalo, kendo anyalo wacho ni chenro mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod mamoko sani koro bedo makare, kendo jo ohala sani koro bonjo mokalo kod wele mathoth ma sani koro kelo mwandu ma gitiyo godo, kendo jo ohala mor mokalo nikech wele mathoth ma koro miyo gi mwandu e kinde mar romo ma kama ni dhi nyime Joyce. Nya Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay med mana bedo wang'o e county ma Homa Bay kono e kinde mar romo mar loch gwenge dhi mbele county ma Homa Bay, kendo abo bedo ka warito gi siso mar winjo gino ma jatend ODM Raila Odinga bro bedo ka wacho kar sa 8 mar odiochieng' e kinde ma bedo ko yuoro e romo makamano. Nyakwara mugia jwanga chenro makamano kuku kaachiel kod tiende ibo bedo kiyudo e weche manyien na duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo ka duogo to waduoge tielo mogik e twak marwa ote magi bendabo bedo kasomo kik idhi mabor. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, home of discount. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi. Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Ti kod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
ne nyako matimbe ne richo. Nyathina, abiro chopo Chandigarh saa 4. To wachna ne gimoro. Ang'o momiyo ni titimore koda kama? Ng'anjo, ino kidwa tiyo, koso kawuono ok iwinj bire tich. Nitie pressure mang'eny kae to jatelo iye wang'. Wacho ni kaponi ino kidwa tich kae to kara onge wang'. En ang'o momiyo idwa nyiewo tigo mar keny? Dong' chieng' mane utimo arus, in nimiyo jaodi tigo. Kose tigo mare mar keny nokethre? Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Unaweza kupata wimbo wangu wa ni wala nono kama sikiza chini yako. All you need to do is to dial *811 *343#. Asante. Pamela totinya joyala nyore mu bebiom kabudho. Dola Kabari, Woda Dhiambo. Mama na iluongo na Dhiambo, nyar pedo kalwodo. Koro adongo kadana. Baba na gi mama na ne jo pogre kawatilo. Chunja kwaya kendo jabenga maumbelach. Baba na uchako puonja thum 96. Ei gwenge masakwa bondo, wagoyo mbaka kod Dola Kabari, mayaunwa chunye ei wuodhe mar thum kod familia mare. Gimomi ana chak ni band ni orchestra super haki. Nikech nadai haki na, to noriemba kadai haki na. Ng'e jothumbewa, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi, kasto wanuoyo ngeso saa 5 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Kabari anadhero nikechero minatino. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak mar chenro mar Mbakaoromo, masira mag apaya ere kaka inyalo keda kata duok piny kata tiek chuth masiche mag apaya e pachoka. Injinia kapok na wadhi e kaunti ma Homa Bay nitiere paro mang'ise ne make mano kutudore kod wechego mag infrastructure kata apini moko masiche moko dinya ahinya mwantiere gode pachoka. Erokamano, en adieri ni king'iyo nderni machon mane e pinywa ka ne gidiny sana. Kuom ranyisi kikaro kata yo mane a Kisumu kadhi Sirare, ne en very narrow. Mabe akia kaka jowa ne survive wang'ayore ka. Lakini kata kamano, sani iyudo ka ng'eny wang'ayore go oyawgi. Kendo oyawgi madongo makata ka geche gwenyore to onge wich bar ahinya. Adieri, the state of the road bende nyalo kelo masira e wang'ayo. Ka wang'ayo diny ahinya, to kata ka truck biro kata koting'o kuoyo, to kata ka mibani rie kata kijandika kata jatielo, tiyudo ka onge. Mano bende adieri ne en achiel kuom chanzo mane kelo masirni e apeini. Kata kamano, ng'eny nderni kata jo wabro yie ni sani to ng'eny nderni oyaw, itemo yaw gi Kenya ka, kendo e wang'ayor mati gero
ok ger nigi ne geche kende igero negi ne jowuoth duto iyudo ka nitie section moketie bath yo okete line mano jotielo nyalo chiedhe japiko to winjoro oti gi main highway nikech it is motorized kuma jotielo chiedhe no ema jo apiko moko dwa mago kore mwaluongo ni discipline manyaka koro bedie kor jondiga gi jotielo winjoro bed kando kata king'iyo ngongro kuom ranyisi ka nitiere kar jondiga gi kar jotielo to ang'eyo ni nitiere chandruok ni kanye mabe japiko bende biro riore e bath yo kamoketino ema jo matatu moko bende chako ng'ade koro adieri Narrow roads kata infrastructure yore mane tindo sani koro iyawogi kendo koro igero yore ok ne mitokni kende tigero ne ji duto ne jotielo japiko jondigni duto gi jomitokni bende gima nyalo kwayo ni mondo wabed disciplined mondo ng'ato ka ng'ato ochung lane oringe line mondo mi kik wabed kod wich bar kendo mano bende en kwayo machielo kich wanga yore gi bedo marked mondo koro ng'ato ka ng'ato ng'e kama line nitie ang'eyo ni nitiere yore moko mano be seche moko ichayo jo sirkal ni wanga yo ger yes to onge demarcation moketi onge line moketi mago to bedo raised and being kantie kama kamano we still should maintain discipline mokoro no kadha balabal kan ng'ado yo ng'ad yo kama winjore ng'ad go wanga yo erokamano adwa nasoma ne moko kuom ote Mbakaoromo gi Ajwang chwalo no kinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok ote makamago wasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to Mbakaoromo gi Ajwang wacho nang'o kamora mora magintiere ote mokwongo kanyo mano mar Akong'o Santos Tobit wacho kanyo ni an Mombasa awinjo utaneno maler lakini NTSA during exams imiyo gi asoya mondo gi kal drivers ogisa ka ni penja drivers ka be chuno overtaking keeping distance is also a problem to Kenyan drivers. Odeka wacho ni live from Kanyamkago village ndara makoptik no must be redesigned once kaenda mugi TV ndara sharp kasto dinya aya Samuel Origa bende wacho ni an Samson Okal Origa wuod Kano Ugwe school an gima nyalo wacho ni dereva mekwa moko onge experience iyudo ni kaka buses make school ng'ato dhi kawo watne maonge kata lonya mondo riemb gari Injila Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni nyisna jaduong' Opere Nyaroya ni ji penjre ahinya gima ne the late Honorable Michuki otimo mopogore ma streamline madness mane nitiere matatu sector mane otamo Moi regime kabisa. In fact, sani madness go oduogo in full swing a sector mar boda. Jogo nyalo timo anything they wish endara. Ginyalo tuomo nyathi matho and get away with it. Ginyalo riembo wrong side of the road kendo giwango gari kotuomoge. Nitiere big laps a traffic law koda dinde maricho matimo sacrifice giremb ji endara. Mano is the truth. Mano Injina Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada is. Mago mana moko kuom ote Mbakaoromo gi Ajwang chwalo ka ote machielo iwacho ka ni Ramogi roundabout okwanya golo nikech careless driving joriembo orang signs mag ndara roundabout is there forever. Mago mana moko kuom ote Mbakaoromo gi Ajwang chwalo no wako kale yoro waduto te mag tudruok nitiere seyo ma osegodo NTSA Nyaroya kapok adhi iro tiato wach mar kawo soya enye te kinde ma ji koro biro driving test ma koro seche moko ng'ato orem nikech ang'ene driving test kacha ng'ato ka dhi nitiere moko ma itimo theory matindo moko itimo practical to ng'ato rem to nitiere mana soya matin ma lweto gwenyore lwedo kosegwenyore to mana pass to kiny driving license nitie ing'e ni mokwongo wan pod wan e bwo wang' chieng' ka pod wan e bwo wang' chieng' mano nyiso ni richo pod nitie koro ka richo pod nitie ok da wach ni mano onge bende ok da yie ni bende nitie I may not deny neither can I accept but ang'eyo ni nikech pod wan e bwo wang' chieng' nikech richo pod nitie duto nyalore to gin
tama nyaka bedie chuor ng'ur ma ok chiegi mago are cases manyalo bede but gima watemo kwayo jopiny ni wan be wabedo honest kata kapo ni nitie gima kamano ng'ato dwa kwayo to seche moko ing'eni bende kata gimichiwo ni ng'ato samoro ok chuni ni nyaka igol kata ka ng'ato kwaye you are at liberty mar tamruok koro mane miwinjo wang' wacho ni idwa seyo ja NTSA to wi willi ng'ate temeno gole ng'ama gole ne to dak bede dak cham koro wawinjire watiuru kanyakla mondo kata ka imbirem to yeye ikawe gi ng'wono idog e sikul mondo kiki item harakisha ni mondo mikadhi ting'eyo ni adieri pok ichiek pok ikorori moromo so eyo machiek mawacho ni ang'eyo ni mago gik manyalo bede nikech pod wane piny mar richo to watiuru kanyakla mondo in bende yiere koto kirem to yeye ni rem idogi e tiegruok kendo mondo mi kik iket ng'ato leaders not into temptation Lord's Prayer ching'eyo kik iterwa tem to golwa ng'owa ireswa e kethruok kata richo koro imbe kik iket ng'ate temruok ni gimoro nitiere ka donge nyalo timo gimoro mondo wane kaka ineno in bende ng'i watiuru kanyakla mondo ng'ato ka ng'ato otim gima owinjore otim erokamano mano kata mane driving test kende kata mane wang'ayo mane wawacho cha omaki ne kosa to mondo mi yie ikaw sikino mar kosa nino tineno ni wane kaka wanyalo loso e tok gari ka mano nyaka wati kanyakla wabiro chayo ni samoro wachayo polis watayo jaji NTSA to imbe wiwilni to inde mani gole koro watiuru kanyakla mondo mi wageng gik makama nikech adieri sami compromise ng'ato pok okorore e driving obiro wuok kanyo odhi riembo kata Uber kata odhi riembo matatu to nokokorore moromo koro neno kaka chain mar problem ochakore gi kuomi kacha to obiro multiplied kaito dhi keto ne jomoko wang'ayo bende shida mano kuonjore gi bedo Otiati winjo kanyo ka janeno moro bende oseyo joriemb boda ni gine maseche moko giketho chikni mag apaya bende ning'iso ranyisi mar masira mar apaya manojuki kuom hawi maracha kata kamano wang'eyo ni jogo ma bende tho ahinya e nderni kata e apeyni magwe pacho kae gin jogo mariembo boda kata piko nikech kata e ute thieth mathoth kedhe tiyudo ka nitiere kata ward moro ma oket tenge ni magi na joma oyudo accident mano mar apiko joriemba piko to winjo bed ni keto ritruok machalo nade e apeyni magwa kalure ni wanyalo wacho ni gin bende ginyalo king'iyo kwan mag jogo mosetho kalure kod masiche mikelo kod motorbike kata pikipiki bende githoth ahinya erokamano Joyce wacho jo apiko jo boda to dwaro wuoyo motegno kitian en gimoro ma onego beni sirikal to koro chunga motegno kabisa nikech gi cause accidents everywhere in this country. So the biggest contributor mar apikni, yes, an economic relief to jog ne sana jog man low income kaka jogweng or maybe jogweng. To iyudo ka josiasa tiyo kode marach. Eyo machalo na. Gitiyo kode kama. Iyudo ka ng'ato dwa chung mbunge to biro odhi winjore gi kata driving school moro to nyiso gi ni an gi ji 30 kata an gi ji 10 adwa ni migi driving license to in real sense ng'ani okotimore nade okodhi e driving school en ng'ama obedo opuonje pap moko mar gweng kanyo odhi lapariyo kodhi mar adek to nyise ni kori seng'eyo nyalo seng'eyo koro seche ma ng'ato manyo vote cha to biro ni miyauru jomoko mosepuonji kata miyauru jomoko 10 wadwa miang'owa driving license to yudo ka ng'ato dwa dhi ochiwo nyinge tango dhi e laps moko 2 to odhi ni en ombe osetimore nade to yudo ka driving school no miyo gi ang'owa licenses koro yudo ka jogi gidhi e barabara ni ging'e riembo apiko but rules they don't know sani kiwuok ka idhi e gwenge kaka Homa Bay idhi stage ma Homa Bay kacha ing'e jo apikni morwako helmet ibo yudo ka 3/4 of them onge kata helmet. Another good example
kadeno anekteni no jogoro do kano wang city hopper nino kano manotimore kano tim analysis ja piko mane gari ogweyo motho gi kanyo ne onge helmet no kurako helmet mara riyo no overtake gari from the left side which is wrong koro ido gine barabara to ok ging'eyo rules to ok ging'eyo traffic rules nikech matimore nang'o iyudo kaka nawacho cha politicians nyalo fund gi mapiyo piyo to giyudo ang'o giyudo apikni mar ariyo sani nitiere okel nitiere programs mag ilongo gi ni motor finance iyudo ka inyalo kawo apiko tichulo mos ichulo mos koro iyudo ka majority odhi okawo apikni gi but gikawo apikni gi to ok itergi ang'owa e proper training koro wakwayo jok mamiyo jogi apikni sana wan gi a good example matimo this thing in kaka mkopa aneno ka gitimo mano I'm forgetting moko but one is a good example to wakwayo ni mondo gin kaka kami mar kaka mkopa seche ma gimiyo jogi pikipiki gikawe jogi giket piny ma ging'e ni ng'ani is qualified makata kodhi e barabara ok odhi miyo traffic police gi jo NTSA ang'owa wich bar gi other road users training nyaka timnegi gima chielo giero kawo chike lwetgi giluongo gi ni unruly people everywhere ikawo japiko madala ikawo japiko ma Kisumo ikawo japiko ma Nairobi ikawo japiko ma Mombasa they're the same behave the same gin unruly gichalo jomodhi e skul achiel kata mata monego beni iloso kech accidents nyalo timore kech accident gimo timore within seconds to kose timore wai wango gach ng'ato yes wai wango gach ng'ato so they also need to be wacho ni onego beni koro gin bende gi behave kaka human beings let them live this uncouth behavior gibede kaka human beings maka gimoro timore they can solve things amicably yes Hai wasoma ne otemo gikae mano maro bila shemotho isaka ni greetings Joyce aluotwa kendo amoro isaka ni Joyce chandruok maduong makelo masira eyo en japenya gari iriembo marach to jioling thi moko chiwo pressure ne driver mondo chop gi piyo secondly jine oweyo tweyo seat belt alcohol blow bende NTSA ne ogolo eyo odhi mbele kwacho ni jopiny chiwo asoya ne obila after loading their cars and overspeeding then ongisa kae ni it's equally important to read the road signs they act like guide poor overtaking on corners and sharp bends tieko ngima apoya ringo matek e slope kata ridore kelo masira jobodaboda chutho gionge puonjruok mar riembo kod rito chike ndara ongisa ni masira mathoth mag nyamburko bende ikelo kod apiko ongisa ka ni mogik Joyce it's responsibility marwa waduto mar rito apaya magwa kod geng'o masiche mag apaya sirikal bende oyaw yore malach mae dhi konyo mathoth e geng'o apaya magwa then public sensitization and contact training dhi konyo mathoth e geng'o weche masira mag apaya ero kama na inya kuom otema kamano obila shemotho engineer opere kar nyaroya wach ni mogik kawatieko okay adwa wacho ni ok adwa keto disclaimer adwa mana straighten something mano adwa wacho jo siasa ok jo makosa in empowering jo owete kata ginyimine empowering them through giving them motorcycles mano is very good nikech mano is one way mar empowering them economically koro empowering them mondo gi acquire motorcycles kata pike mano is a different thing tiyo kode kaka idhi tiyo kode mano bende is a different thing koro kidi changa mano miya piko ni kare no winjoro we abject poverty koro gimanyalo kwayo mna joge wania isebedo empowered koro tigi gimomino responsibly ti kode maber mana kaka wado kwayo nia kata ka ng'ikruok moro bede wang'ayo to
samoro yine ma inja kosa. Let us be responsible. Mok nikoro wa already ngato ka kich samoro to yine ma inja kosa. So gimajo tend watimo is very good, empowering people. Nikech ngine motorcycles obedo kaka source of livelihood. To kawe kaka mane tiji rite mana kaka ngama rito bank gi bonde. Kech mane bank ni mane puothi mikayo. Koro rite riemb responsibly to kangi kruoko bede to wabed responsible kaka wadil gi gik makamago. Kwayo mara manyalo kwayo jothurwa mogik en ni jothurwa wariwre uru kanyakla e geng'o masiche mag apaya. Ja undiko mogik no owacho ni jopiny wan bende wakelo makosa. Kidonje gari to gari onge kata gari olil kon jagwon gari mondo luok gari. Kidonje gari donje gari mosepong mo overload ibede sambasa aya kaina piko kik be overload ya piko no. Bed gi reflector, ruak reflector. Kata ng'iew reflector ni by ting maki piko tirwako ki jetiyo ga piko kata bed gi helmet ni wan kichibiro luon ni macho lil. Bed gi reflector ni kata gi helmet diwa iting maki dhirimbo idhi ka piko titingo. Wawek overload, waobey traffic signs. Wawek kwayo inimi kaso driver fire moto. Wawek kaso driver kan driver bende over speed go koko ni driver riembwa speed mowinjore. Ok ni riembwa king'eyo ni okwan tong mondo mi oteru ng'wekede. So wabeduru wa join hands together mondo mi waduok masiche mag apaya chien. Alcohol ing'eyo ni court no come into it. But mano pod ok geng'wa niya ka ng'ato driver kata omer kik yie mondo riembu gi driver momer. Yimbi ja riembo kik riembi ja piko kata bed ja driver wek riembo ji kise kaw gimoro to yie mondo ng'ate moriembe. Ka kamano wa obey traffic rules to wabiro geng'o masiche mag apaya chien. Erokamano ahinya. Godfrey wachni mogik watieko mana mapiyo. Erokamano 30 seconds. Ariwora kod engineer Pere kaachiel gi obila Shem. Yes. Gini wakawe uru as an individual responsibility. Kamora mora mintiere. Kati wuothe barabara. Kodi iuso mana chiemo, iuso mana gige nie bath barabara. Be responsible. Ng'ama riembo, be responsible. Traffic police, be responsible. It is a responsibility of everybody. No puonjwa gi japuonj moro ni brother Georges Palandri, and principal. And no siko nega student ni be responsible. Yes, that's it. Let us be responsible. Yes, ya medeni kaidi poni ni wach moro. Inyalo chopo kumwa through NTSA, one social media handles, you bed Facebook, Twitter, kata X, you can reach us as NTSA. Kata inyalo report to our regional offices, ka ingi chandruok moro madei, kata paro moro maliu, me paro ni wanyalo konyorego kanyakla, waruaki, mondo wati kanyakla. Adieri waparne gi uru kaka wadwa chano wacho, kaka Biblos bendo wacho, Petro mokwonga chiel wesa pargario, wachino waparne gi kata gi ng'eyo kamano. Wasiku waparne gi ng'ato ka ng'ato, wajiworego endaluni. Erokamano ahinya engineer Opere Nyaroya kachiel kod en Godfrey Otiato kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubie twak. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ka en 200 ma obila kawe ndara ema nyayo ajali. Owinjo drivers odoge tiegruok to wach mit bilie bende giwerego bure to ngima oganda bro rumo endara. Luo twak kanu moja enako. Nyakwara Mugia Jwang erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisane machope giko mar twak mar chenro mar Mbakaoromo. Elonyo wadwa Cleophas Oluoch mabende nono ni chenro ni obiro ni makare wakoyo ni mar mondo mi bed kod odiochieng' maber. Riti masani nyinga Joyce Oduor.
Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Tikod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Pamela totinya joyala nyore mu bebi om kabudho. Dola